mathoth kapok paro mar chik obedo chik. Odiochieng' ma kawuono dagoyo mbaka ma kamano mondo mi warange ni gigi duto ochomo kanye ka wantiere kodi ka achiel kachiel ni mar kwan jod bura mag Azimio la Umoja ma bende ne kwedo paro mar chikno ne romo ka 81. Moko kuomgi nogoyo ombulu ka siro, ka moko bende ne ogoyo ombulu ka ok sir. Ramogi jwang' moko bende ne ochopo e od bura. Tingi en mane? Odiochieng' ma kawuono jaod bura mari onego bedi ting' mane ka kore goyo ombulu e paro ka paro. Iwacho ni kinde ma gintiere kacha wanarango mana moko kuom paro mag chikegi. To bende wane koro kidago ombulu e wigi tiende nang'o? Kaeto bende jopiny biro bedo gi paro machalo nade. Mondo ma ochop kare Ramogi jwang' wadhi bedo kae ka watwak kod welo jolony weche mag telo kaachiel koda ka jolony weche mag loso budget. Motelo ne mano wadani wawinjane sigana mano ikno odiochieng' manyoro kod mano nyaodowa Walter Nyambaga. Weche gi odiochieng' ma kawuono dhi bedo kacha e od bura. En TWAK madhi kelo kanyakla ji mopogore opogore. Wayawo ni thuolo mondo mi wapachi bende lainde mag simu ochiwe kar kanyo. Mano ka wantiere kodi kanyo achiel kachiel okinyi ma kawuono wantiere kodi ka mondo mi wakonie koro sigana ni paro mar chik omenda tiende nang'o. Arwakini machiegni. Nyinga Cleophas Oluoch jagisumo kanyakwar mokeo nyaka sango wayudane sigana ni. Order! Banjo od bura mag Azimio ne ng'anyo ka giwuok oko mar od bura e kaka yoro nyiso ichwang' margi ne spika mar od bura Moses Wetangula e chieng' somo mar budget ka giseyo manotayo godo twak ewi paro mar chik mageto medo choko mar osuru e tielo mokwongo. Miata mi nyalo biro tedore od bura odiochieng' makinye kinde chako twak ayanga ewi paro mar chik mosekelo liet e kind jo od bura ma Kenya Kwanza to kod mago mag Azimio e ka ogai mag riwruogego ogolo chung' motegno ni kweth ka kweth. Hawa wabunge Tuesday wako bunge wapige kura wapitishe ama waangushe. Mimi nataka nijue kama wewe ni mbunge, wewe unaenda kupiga kura ati tuendelee kulete furniture kutoka nje, watoto wa hapa Kakamega waendelee kung'ethi hapa, hakuna kitu wanafanya. Sijui umeandikiwa barua na sijui chama gani. Wiki ijayo watapitisha hiyo finance bill, sio? Watapitisha, sivyo? Hiyo itakuwa ni parapanda. Itakuwa ni parapanda. Mwanzo mtakuwa mko tayari? Ma wejo od bura kamateke kind goyo kura mar kiro oko paro mar chikno e kata kale kao kamano to weyo moko ne twang' mar lawgi od bura kinde matwak makamano dhiyo nyime. Twak manyaka tieki kapok ochopo rum dwene. We have mobilized our troops and our members, and I want to assure you we have support across the board. As you saw last time, there are many ways of voting, and there are those who voted for us from even the minority side. We are ready and prepared to deal with the bill at the third reading stage and also to deal with its promoters, both at that stage and beyond. Yes, because it is not yet over until it is over. Matimore kinde ma jo Kenya medo ywak pek mar ngima ka jodak manya Ururu mayudore kaunti ma Laikipia wuok oko ka ywago pek mar uchumi e kendo koro dwaro ni mondo jo od bura olwar oko paro mar chikno. Kutuambia tutoe nini na tuwekea hiyo finance bill ipite, tutazidi kukandamizwa. Kwa hivyo mimi nasema serikali kwanza ituangalie hapa chini, itusaidie vile tutainua biashara zetu, vile watu wengi watarudi kwa soko juu wameenda. Joalago koni kaluwore kod budget mar 2023-2024 maro motaragana 4.5 bech mwandu koro wuo mokalo kakata mwandu magiuso ok nyal konyogi. Niseme wakati huu mambo imekuwa gumu sana. Juu tunaumia, juu hata ukinunua kitu bei yenye unapata hiyo kama ni hiyo kitunguu na bei yenye unapata nayo bado inatuletea shida. Kitunguu saa hizi ni 80 na ilikuwa 50. Jatend kweth manoke od bura pio wandae to kod nyawadgi motel ni kweth mathoth Kimani Chungwa nyondre ni onge dok chien e wi chung' mokaw kod riwruogego. We know all their games, we know the tricks they will want to employ, and we are prepared for them. We are opposed to it in its entirety. It's something we think Kenyans do not need. Anaenda kupiga yes na baba anasema no. Tumekataa to be in cahoot with the government so that they can even overtax Kenyans instead of helping the women. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Kama ne chal mar wach magi e gima oratwa kodichieng' ma kawuono. Japiny goyo ombulu mag jod bura
gi paro mar chik. Osuru imedo koso ok dhi medi. Gik madhi bedo kacha duto ka ilose, wala bedo kaka warango ting' mag jotelo gi gin mag odiochieng' ma kawuono. Jaod bura noyier mondo obed od bura ka onge odiochieng' ma kawuono nitiere kar kanye. Jaod bura ne nitiere kar kanye. Wadarango gi odiochieng' ni ma kawuono. Ako ne nitie ka god yawuot luo mabedo wadabedo ka watwak godo e chenro mar makorom nyaka ngorom kacha sabich antiere kae kod Kevin Osido, jalony e weche mag telo. Oyawre kendo machiegni Ramogi TV makorom kawuono. Erokamano. Chiwo nani. Gone Nyasaye erokamano chiwo maber. Kamano. Ber ahinya. Kama chielo ber nyaka Ramogi Jwang'. Wadani mondo mi watwak achiel kod wendo wabende wadhi ture godo e yor lony manyasani mano mar Zoom ka entiere e kaunti ma Kwale. Mano Steven Osedo jalony e weche mag loso budget. Wadani walos kod okinyi ma kawuono mondo mi okonwa ni ento entie kodwa yo machalo nade nyaka sani kama piny ochope sani. Steven Osedo oyawre kendo machiegni Ramogi TV itudi kodwa ka entie gwenge ma Kwale. Uchiewo nade okinyi ma kawuono to twak bende warwakie kawuono. Erokamano ahinya Cleophas Musi gi jopiny kwa Ramogi ni oyawre uru achiewo maber kendo ago erokamano ne Ramogi kuom rwaka e twak ma kawuono. Erokamano ahinya. Wadhi bedo kodi kaka ifuononwa maling' mantiere kar ka ni koro kama osechope sani. Wang'eni budget osesom to budget ni bende nyaka yud omenda madhi bedo kacha mondo mi ochop lekno kare mar chwalo gigo mopogore opogore manokete budget mano manosom juma mokalo. Wachako mana gi kar kae. Odiochieng' ma kawuono jood bura geno dhi bedo kacha e od bura kendo ombulu nego bed ni igoyo. Mano kigoye klaus ka klaus kata paro ka paro mantiere kar kacha e gigi duto mantiere. Pogruok ma wadhi neno odiochieng' ma kawuono iwacho ka ni Kenya en machua demokrasia diere koso pok ochopo kar kacha. To kinde mantiere demokrasia to no gigo manotimore kacha juma mokalo. Jood bura moko kano wuok kinde mane somo budget e kinde mane luto ombulu kwan gi bende ne ok kacha yo moro makare. In kaka jalony weche mag telo gino mi paro machalo nade kit telo ma wantiere godo e od bura? Erokamano. Paro ma weche machalo kama gino miya en paro ma ok ber. Kendo ok ober nikech kochopo ka ing'iyo kaka sirikal tiyo. Wan gi gima iluongo ni government kata sirikal. To sirikal ni entiere gi betene kata badene mopogore opogore adek. Wan gima iluongo ni executive ma otel ne gi jatend piny. Mano e bad sirikal ma en tije en timo gigo madwarore ni mondo tim mondo jo Kenya o feel ni sirikal nitie kendo tiyo. Ae wan gi milongo ni judiciary kata weche mag court doho ma itelo negi chief justice. Obende en gi tije ne moripo bed no tiyo mag weche mag chike luwo chike kaka tiyo kanitiere kasoro kata conflicts mopogore opogore to gine magidhi to giyalo. Koro gin tiji gina yalo weche mag kaka sirikal tiyo, kaka jo Kenya dak kanachiel gi weche machalo kamano. Ae wantiere gimilongo ni legislature kata bunge marwa ma itelo negi speaker. To nikech wan bicameral kata manyiso ni speaker ne bunge marwa nigi tienge ariyo ma en senate kod od bura maduong' kata milongo ni National Assembly. Koro ariyo gite itelo negi gi speaker. Koro wan gi speaker mar jo senate gi speaker mar jo od bura maduong' National Assembly. To senate gi National Assembly bende nigi tije. Koro koluwore gi weche mag appropriation kata mag loso budget kata mag ng'ado kaka sirikal idhi mi pesa, to mano iketo ni National Assembly. Kako osetimore Cleophas ok osebedo maber nikech inyalo paro ni samoro kaka tich moripo bed ni tiyo e od bura kacha en ni ji twak kendo gibet to gigo mbaka ma mbaka no nyaka romgi. To koseromogi to gi take sides. Tingeni wan gi speaker kata wan gi od bura masani speaker ne en speaker manyalo luongo ni authoritarian totalitarian. Gima wacho no en. To nikech samoro bende kineno kaka gik moko itimo e od bura kacha ok gin gik mitimo e yo makare. Manyiso ni koro nitiere kaka siasa moro timore e od bura kacha. Kendo kata kiwinjo kaka jotelo mopogore opogore loso, gichalo jok masomo ne jo od bura. Kata president marwa rais ka oloso to wacho na senyisogi ni ng'at mok dwa ndara kik gone gini budget. Ng'ama ok dwa kia pi e od bura kumo chung ne jo od bura kata jok ma e od bura ma korgi
kik go ne kura budget ni. To okoripo bed ni chalo kamano. Oripo bed ni jibet, gitwak, giwinjore, iwacho mari, tawacho mara. Emo miluonge ni a house of debate. Ot mar twak kata mar goyo mbaka. Ma in gi mari emo miyo gin gi clerks kacha bende gin gi speaker ma iloso mana komi thuolo mar mundi los. To be sami loso to ibet piny ng'ato mani gi floor giwacho ni you have the floor. Ichung tiwacho mari. Omiyo gima timore e od bura en ni sani koro gin gi thuolo mar dhi gisetimo first reading kama ne basically introduce the bill. Koro kaka ne wang'eyo ni budget timeline mare nitie, ose miwa gi jatelo mar loso budget mar migawo mar pesa kata treasury obedo introduce the budget. Then second reading makoro wantiere gi stages makoro ging'iyo kaka isome asoma ni gini oripo bed ni en budget mar pesa marom kama aeto koro ikete committee. Then committee no biro to miyogi report makaka nosetimre. Koro kawuono en third reading. To an gima mora gi third reading ni Cleophas en ni giseyie ni gidhigone ombulu clause by clause. Upogre gi acclamation. Kech acclamation chande to en maji wacha ni wayiego kata ni wadagi. But gimomiyo ji odagi to okine. But katieko kanyo en ni wantiere gi jood bura mago kura kata mosego kura kata madhigo kura ne finance bill. Kaka ne gisegoyo ne finance bill kura e second reading. But problem manitiere en ni un gi committee mosenyaka luongo public participation majo Kenya okelo nyaka pachgi. To gimitimo gi paro gi ok nyisi. Ji odhi retreat Naivasha magibet kacha magiloso report mokele second reading of the house mosome ma ai bang'e to ji ogo kura. To king'iyo pinywa ma Kenya kae wantiere gi jo sirikal gi jo upinzani kata jogo ma ok oyie gi gik ma sirikal dwaro. To jo upinzani gi to nyiswa ni gin to proposal margi chalo nadi. Ka jo od bura ma upinzani makata moko yie gi sirikal ok ogone sirikal budget mar sirikal no kura, ang'o momiyo ok gigo? Ena giminyiso ni orach karach to proposal moripo bed ni kelo kata kaka opposition to bende okine. Emomiyo bang'e wabro ng'iyo ni to clauses mage manende jobura ogone gi kura to kura di manendo yudi, clauses mage majo bura ok ogone gi kura to kura di manende urem e clause by clause kamano. Gimomiyo clauses go ogone gi kura. Yes, to kala kamano bende ka wantie kar kanyo nitie chenro mopogore opogore ma bende wanene od bura kacha. Wang'e mabiro datwa kod Stephen Osedo bende kani county Makwale. To nyaka sani bende jo od bura mago magazimiyo kata kweth manoke od bura kacha bende osegolo paro ma opogore kotenore kod gigo mane gier ni mondo loki. Ng'ato ka jo od bura malego Usonga mano Mheshimiwa Samuel Atandi bedo ondiko kacha meke adek mar dwaro. Kata kamano azimiyo golo kuom paro mopogore opogore maromo 10 mayudo kata mondo loki. Azimiyo ni kata kod paro gi 8 ka sirkal ni kata kod 2 moko magi mendi wiye kanyo. Koro tiende nyabedo mana ng'ena wadoko mondo mi warange e kinde ma wantiere kar kae. Adhir Stephen Osedo, kama ibete kaka jalonye weche mag loso budget koro osesom ne jo Kenya kendo e kinde gi bende ng'ene thuolo mokalo kani ni Ramogi TV ne walose weche go mag finance bill kata paro mar chik omenda ni. Gini matimore nyaka sani Stephen, onyabedo ni en ang'o ma timore ka koro sani ntiere od bura. Iwacho ni omenda ni bende nyaka manye gi yore gi duto. To bende chenro ma sirkal keto karegi mag paro mar chik mar omenda gin moko ma dhi chopo lek mar budget chakare koso dhi rem. Erokamano ahinya Cleophas, gino ni winja maber. Wawinji makare. Erokamano. Koro king'iyo mana kaka osiepa Osido osewacho, sani paro mar chik mar omenda dhi stage miluongo ni third reading. To third reading kaka ne giseyiere ni gidhi ng'iyo clause by clause. Koro seche ma ging'iyo clause by clause ni to kisomo report mar committee mane gidhi gibedo kaka osewach ne gidhi gibedo Naivasha. Fact sani ndino otimore maber ni jo Kenya maromo 1,180 nogolo pachgi e wi wach mar chik mar omenda ni. Mago ne giyudo 1,180 submissions manoter negi mane kwayo gi ni mondo mi gilok paro moko mane jo Kenya paro ni ok ber ahinya.
to kendo kichake ng'iyo gima sirikal ni temo ama pesa ma gitemo raise gi finance bill en omenda madhi romo bilion 211. Koro milion 211 ni to king'iyo projection ama omenda magidwa ni mondo mi gichoke iko omenda mar 23-24 en maromo bilion 2.5 trillion trillion 2.5. Koro iyudo ka pod en fuok maduong' ma kata paro mar omenda ni kokalo to ok dhi konyo ahinya e weche mag kelo omenda. To king'iyo kendo iyudo ka paro mar omenda ni en gi clauses moko ma mondo kar dhi bedo matek ahinya ne government mondo gisol pesa ma gidwaro maromo bilion 211 nikech kiketo weche mag ushuru koro irida ahinya to ng'eni dhano en dhano gibiro mana manyo yo kaka koro gikwepa chulo ushuru no. Koro gibiro manyo ni to ere kaka wanyalo timo mondo kik wachule. Koro nyaka gipara diriyo kapok gikalo clauses ma ne kelo shida ahinya. Mokwongo ne en clause mane waneno ma ji osagoyo nduru kabisa mar petrol. Kiketo petrol malo to ngima dhi idho kabisa. Koro ji bro achiedh nade dhi malo kujini to koro watimre nade kech ngima already en malo to kichaki mede gi wach petrol to kendo koro odhi bedo malo zaidi. To kichaki ng'iyo weche machalo kaka mag nitie gik mane gi propose kaka gik manyalo kelo ne ji yuto moloyo to jok marawere ko gimoluongo ni content creator ka bill no propose ni an tamalo 15 to sani koro giduoke nyaka tamalo 3 in report mar committee. Mafaro ni ok en wach marach ahinya but onego bed ni wabedo careful nikech king'iyo Kenya ka weche mag onge tich ne jo marawere ni malo kabisa. Koro rawere temo matek mondo mi bed gi chenro moko ma ginyalo yudogo nweng'o gi makinde ka kinde. Koro paro mar chik no to koro nie od bura to kendo wang' te nie od bura kawuono nikech mana kaka notimore last week niyudo ka od bura kaka wang'eyo en gi members maromo 349 to king'iyo jok manogo kura ne gin jok mathin kabisa mantie kata wabunge moko mane waparo kaka jopiny ne dhi bedo kod gi jopiny gidhi ungane gi jopiny mondo mi kane pok odhi e third reading ma koro odhiye ni to mondo mi ne ging'iye matut. Niyudo ka the government side no oingo jok mane pingo koni. Koro wang'iyo gi kawuono ni to koro ma okete clause ka clause ni gidhi support koso gidhi ngiso jo finance treasury ni mondo gidog ng'iya ne bill especially clauses ma asan wachariyo kuom gi moko en kaka mag housing mabosekelo housing levy mabosekelo ywagruok duong' ahinya. Yeah. Bende kamachielo kanyo kapok wuok iri kanyo Steven Osedo nitie thuolo moro ma oganda nyalo bedo kacha ni yudo odiochieng' ma kawuono. En ang'o miyo imake e thuolo moro malach ahinya mano ka gintiere kar kanyo odiochieng' ma kawuono kidhi some tielo mar 3 ma bende ka irango odiochieng' ma kawuono e order paper mano mar od bura odiochieng' ma kawuono mano namba 13 ma bende dhi bedo kanyo ka koro itwake chenro ma otwake odiochieng' ma kawuono mano mar finance bill. Gino ma dhi bedo kar kanyo ka koro wacho ni en committee mar the All House. Kevin Osido bende dhi do thuolo mondo mi olerwa kar kae. Japiny obed gi paro machalo nade? Idhi kadhe duto koso jopiny obed gi geno ni nitie gik moko iye kanyo ma imulo madito menyalo loki? Lokruok nyalo yudore to mano dhi luwore gi namba mar wabunge mantie madhi bedo ni go ombulu kawuono nikech mana kaka nasewacho gini ka gikale clause by clause it's a majority vote madhi take the day. Koro seche ma majority vote waonge jok makwedo tin ne jok ma support ibro yudo ka lokruok nyalo bedo matin. Koro wabunge wa especially mawujo mazimio to begini okunego beni king'iye matut kaka jalony mag weche mag loso chik okunego bedo government versus opposition. Kich
seche mwatero wa wabunge od bura kacha onge gimoro ni ma wabunge mar government mar opposition kucho chonde watero gin mondo mi gilos chik ma govern Kenya as a whole, not a section of Kenya. Koro yudo ka sani koro paro pogore nikech kiyudo ka nyaka ne twag ni chakre wi paro mar chik mar omenda yudo ka sani koro en mana government versus Azimio ma okonego bedni bedo kamano. To jopiny onego bed ni ageno to nitiere nikech kata ka gikale kawuono to pod wan gi thuolo malach kaka jopiny pod wanyalo dhi e court ma mondo court ochung wach mar implementing paro mar chik ma gikalo kawuono. Koro geno to pod nitiere jopiny keke jopiny lose hope ni kosakale kawuono kamane kako gina nikech ko gikale kawuono to pod wan kaka jok ma jopiny sani koro wang'eni wan kendwa jobunge wa osefilowa koro wan kendwa koro ka wan jopiny according to article 1 wacho ni power 10 nitiere gi jopiny koro power ne mwadhi tiyogo to wadhi ge od do wakwayo do ni chik ni ok wadwa kale nikech kleo kata kaka nang'isi last week I mean niyudo ka nitiere nwachoko pach jopiny survey moro manotimo gi Center for Fiscal Affairs men kampuni matiyo gi organization machielo miluongo ni Twaweza East Africa. Tiyudo ka jok manogolo pach gi ni ok gi support wach mar paro mar omenda ni ne gin jok ma oingo 23,000. Koro dhiera nono ka ji 176 dwa ketho paro ma jopiny mar 25,000 osadagi. Koro jopiny kik lose hope. Gini nikech waneno for the first time government manobiro kan gino maduong' ahinya ne dhi konyo ngima dok chien to sani koro through proposals magiketo ni ngima dhi koro jopiny nyaka koro wuoga ok mondo mi exercise their power directly. Erokamano ahinya. Kama wachope kar kanyo bende wada penjo kanyo Kevin Osido. Mano en komiti mar od bura no ngima ka gintiere kar kacha nitiere od buche mopogore opogore ma nitiere komiti mopogore opogore to sani koro ka gintiere kar kacha japinyo bed gi geno e komiti ni mano makelo kanyakla jod bura gi duto koso dhi neno pogruok kendo kamienjo e kind jod bura kaluwore gi twak ma gidhi bedo godo mede kar kanyo kama Stephen Osedo bende owacho kar kanyo kotenore gi chal mar wach ne adieri sani kata twak migoyo od bura nyabedo ne twak ma ok ochomo yo ni mar koro irange mana kweth mar siasa mane mantiere karka en Azimio koso en Kenya Kwanza to ja Kenya ni kanye chenro gi duto ma kawuono wang'eni dhi bedo kanyo kachakore kadhi nyime od bura. Kama ja Kenya nitiere to kama koro wasechope third reading kata somo mar adek mar chenro mar budget marwa to en gima weyo ja Kenya oko nikech kacha koro ja Kenya o exercise mana kaka Stephen owacho article 1 of the constitution chik mar achiel mar katiba marwa mowacho ni loch ten e lwet ja Kenya to loj ni inyalo time either exercise directly kata indirectly manyiso ni nyalo dhi kaka in ja Kenya no ichung igoni kura tidonje bura e od bura kati hande over kaka koro kawuono jogo ma wasemiyo wase delegate kata wase pogo ne giteko ni ema dhi tiyo kacha to gima ok apar ni osetimore malong'o en ni eber ka wabedo gi opportunity mar gima nyalo luongo ni consensus gi dhongere manyiso ni kato bedo ni wantiere gi kakigo siasa ni nitiere jo sirikal gi jogo ma nitiere opposition kata ma ok gin jo sirikal eber ka nitiere consensus ma ok wane gik moko kaka ma waseneno odiochienge kata e seche mosekalo ni ji wuok oko kata ji pukre pi iolo ne speaker kata clerks kande pi gik moko nitie matimore masamoro bende buogo japiny to mago gin dramatic modalities kata strategies mar mondo ng'ato hakikisha ni iwinje but problem manitiere en ni kata sami wuok oko cha ng'e ni kura ma idhigo to ang' nogoya goya omiyo wasewinjo kendo wasenyaka penjo jo od bura moko kata magazi miyo ni to un amomiyo nuwuok oko jomoko bende ne onge makata chama mar ODM kata Azimio coalition osendiko ne gi barua wasepenjo ni to ang'o manotimore to ginyiso wa ni nitiere kaka ne chenro mar bunge kata order paper gi gik mane speaker wacho ok ne otimore kaka ne gisepango to mano manyiso ni thuolo mantiere koro en mar somo mar adek ni ujipanga emomiyo ber ni koro en mar close by clause kujipanga nitiere nang'o Kevin Osedo oyo kata ka Kimani Ichung'wah bende oloso ka jod bura ma Kikuyu gino mowacho kanyo en ni
giseti mobilization gise ikore ikruok ne tiende nango imanyo mana jogi kosi jod bura gi bende gi oge ga paro koso kamane kaka entie onge pache no wuon kose donjo to paro mana kaka cham jaod bura to kodonje od bura kacha to ento koro onge pache owe japiny oweyo otiyo gi paro mar party emomiyo iwinjo ka Kimani chungwa bende wacho ni gise mobilize Jakom Raila Amolo Odinga bende osewacho kanyo ni wasepango jogwa temomiyo ineno ka kata mana Kenya Kwanza kacha anyalo wacho ni quote and quote ginyiewo wabunge moko mar mondo mednegi numbers nikech kacha gimomigo kura en mar mondo majority o carry the day, minority will also have their say. Manyiso ni koro jogo mang'eny dhigi gik ma idwa ni mondo jodhi godogo. To jogo matin kata bedo ni utin to bende ang miu karu moro be mando utime kaka udwa timono. Emomiyo jogo mawuok e ber bedo gi clause by clause. Manyiso ni jo Kenya Kwanza, wabunge ma Kenya Kwanza sechegi oripo bed ni gibende giset twak malongo. Magi understand kendo ging'eyo ni clause machal kama tiende kama. To implication mar jopiny modhi bedo godo ne jopiny en gima chalo kama. Koro ka ng'adhi od bunge kacha tadhi go kura nema ma ok adhi go ne kura nikech ing'eni kata mago ma bende ok gigo ne gi kura ok ni gidhi lal kamano. Bang'e to nitiere amendments kaka miwacho mosebedo proposed kande. Ai bang'e to kage kang gisego kura bende nitiere weche ma ibo ndik ne speaker bro ndiko ne treasury to nyise ni magi to wadagi nikech kama. Koro ka treasury oyie gi weche ma jod bura wacho kaluwore gi weche tema jo Kenya bende osewacho e public participation processes masamoro bende ok no bedo captured kata ok no kaw gi committee mar budget to jod bura jo national treasury kata jo mochung ne weche mag loso budget koro dhi loko gi mondo gi kaw paro giriw paro gi kaluwore gi jo paro mar jod bura gi ma jo piny ogine ne osekalo. But ka gidagi timo kamano ae to bang'e wa realize ni clause by clause migoyo chande jobunge oyie mo adopt nikech by 1st July mabende na odiochienge matin modong Kenya nyaka bed gi budget mare. To ka gitamre kawo paro ma jod bura okogoe kura gi ma jo Kenya bende owacho ka ae bang'e ng'ato nyalo dhi e court kaka Steven wacho no nikech koro mano is the fate of last resort. Koro nyalo wacho ni waseluwo kako ripo bed ni luwo to jod bura ondiko kama National Treasury okokawe kaka waparo koro dhi e court for either interpretation kata mar mondo court or stop implementation mar budget no kaluwore gi weche ma budget oksir e yo ma kaka jo Kenya dware. To chal en mane kirango kanyo ni jopiny nyabedo kata gi geno ni ponono aya koro kosekadhe tielo mar adeka kata kosesomo duchi makawuono paro ka paro mano ka gintiere kar kanyo gidulo mantie paro mar chik mar omenda ni maiga mar 2023 tiende nango ka koro winjo kanyo kokana moko wacho ni wanya wuok kama dhi e do geno mane pod ntiere do e kinde gi nikech ng'ama ber ni mondo budget okete tim gigi mantiere kar ka bende nyaka ranga ka ginyalo konyo bugo omenda madhi e budget kar kacha ka otere doho chal mar wachna bedo mani kotere doho kech kata sama waloso ni nitiere case manoseter gi senator Mabusia Okia Mtata gi lange moko bende mane nitiere kanyo to macha ne omiye certificate of agency manyiso ni en gima nyaka court kata doho yal e seche ma ka kalenda mar budget pokorum to mano manyiso ni nitiere gigo ma ok ni kare omiyo nitiere hope kata nitiere geno ma jo Kenya oripo bed godo ni kaponi bunge okalo budget kata proposals ko kaka enno to inyalo dhi e court to ng'eni kata kidhi e court kata doho kacha gibende ging'iyo ni to ibiro nang'o ywak ni momi ibiro e bunge en nang'o koro ichako ng'i gik mikielogo gi chik mantiere man katiba marwa gi chike mamoko gi kaka koro oginine oganda miza kata chwany mane magino miye kaka ja Kenya koro gichako ng'iyo ni to Bill of Rights be proposals moket kande gisiro koso gisir rights mag individual gisiro koso gisir state of affairs mar economy marwa onyalo bedo weche mag on source revenue kata kaka koro serikal osepango ni gidwa ni mondo gichok pesa kaka kwa mfano kata kanyalo kawo example achiel mane serikal owacho ni jogo ma nitiere ma ichulo pesa mokalo siling 500,000 ni koro gidhi medo
ginene tax margi. Ingeni mano is already discriminatory. Mangato nyalo dhi e court to wacho ni katiba wacho ni nyaki protect ginene property mar ngato. To an kaka ja tich mar sirikal atiyo ayudo pesa marom kama koro nikech ayudo pesa no sirikal koro dwani mondo ojuoga kata mondo miya tax mamalo. Ta amor nikech mano is one of the amendments matayari no seket nikech sirikal bendo ng'eyo ni weche gi kodhi e doho to gin gik ma doho dhi go e tik. To ka sirikal osego e tik gigi manyiso ni koro duoko gi ne jok manende oloso gi. Omiyo geno manitiere en ni weche mang'eny to biro chope doho nikech kata kaka waseneno trend mar bunge ni trend mar jogo ma gin jo siasa ma bende nitiere budget kata parliamentary budget committee nikech kucha bende nitiere office mana makonyo jo bunge bende loso budget bende waseneno kata press conference manene cabinet secretary mar treasury obedo godo gi jo landabari bende waseneno kaka notemo duoko penjo moko manene jo Kenya nitiere godo. Omiyo Cleophas chances ni weche moko ka pod dhi chopo e doho nitiere malo. To koro jo Kenya oripo bed gi geno ni samoro ka ngichope doho kacha to siasa ok bi take precedence. Kech wa expect kaka na wacho mokwongo ni wantiere gi bete adek mag sirikal. Koro en doho, wan gi executive kod bunge. Koro wa hope ni ka ngichope doho kacha to doho biro tiyo tije moripo bed ni o protect rights mag jo Kenya. Erokamano ahinya wadhi nyime kendo wada yudo kanyo en paro mapontiere kar kae ka wantie kanyo kod Stephen Osedo bende jalony weche mag loso budget. Okonwa mana nyaka sani Stephen nitiere gik mathoth ahinya mantiere kar ka ma Uganda bende deher mar ng'eyo. Nitiere trillion 2.5 ma igeno ni onego bed ne ichoko mano kokalo yore mopogore opogore ahinya kirango ni weche mag osuru onego bed ni ichoko gi nade e yo mane ni mariro ni gigi mantiere kae wacho ni magi mantiere paro mar chik mar omenda ni nyalo mana golo omenda kanyo ma ok nyal chopo kata nus kata kamantiere kata ka en bilion 200 tiende nango kaitemo mana rango nyaka sani kech kae moting'o paro mathoth ahinya mar ng'ado atamalo 1.5 mago mag udi atamalo 16 mantiere sani kore weche go mag modhi kata mauta ka kinusuru mamoko iwacho itemo wacho ni nyaka sani ponono ka omenda maromo trillion 2.5 ni okochop kare sirikal otigi yore mage mondo miyo choka ne osuru kata omenda manyalo bugo budget mano mar trillion 3.6 mano som jwa mokalo. Erokamano ahinya Cleophas. Mana kaka isewacho projection mar osuru ma government dwa choko iko omenda mar 23-24 en trillion 2.5 to king'iyo lokruok e par mar chik mar omenda en gimitimo higa ka higa koro oloko mana clauses moko ma yudo ka wan gi paro wan gi chike mopogore opogore mag omenda. Wantie gi paro miluongo ni Value Added Tax Act mar men weche mag choko osuru ewi mwandu ma jo Kenya ng'iewo mostly yudo ka en atamalo 16. Then wan gi moro machielo miluongo ni Income Tax Act. Income Tax Act en ochoko osuru ama osuru ewi pesa mora miloso kaka ja Kenya obed ewi mar weche mag ohala bede weche mag tije pesa mara miloso nitie kaka ing'ade koro entiere gi different bands entiere gi yudo ka nitie jok magolo 30%, nitie jok ma ka in ja ohala nitie chulo 30% corporate tax ka in company yudo ka to kanyo go gisachako giketo lokruok machielo ni koro yudo ka jok manitie gi ohala matindo ne golo 1% margi mondo odhi weche mag ohala koro mane gimedo to 3% and then negi bede gi lore chonen jok mayudo $1,000,000 nyaka $1,50,000 koro sani negi lore jok mayudo nus million nyaka $1,15,000 koro kamagi lokruok manitiere then nitiere machielo miluongo ni withholding tax. Okay, the main ones are gin mawachogo but nitiere matindo machielo koro e paro mar chik mar omenda mar omenda mar 23 ni iyudo ka amenda ama noloko chike moko maromo 84 ewi chike duto mag omenda ma wantiere go kaka e piny mar Kenya. Koro manolok gi 84 manolok gi mane government wacho ama sirkal wacho ni kwa timo magi ama kwa implement lokruok mwaketo gi to wadhi raise maromo $211 billion. Tiyudo ka projection mano
mi KRA en trillion 2.5 to pile Cleophas KRA pok no hit ga their target ne pok gi loso ama pok ne gi choko pesa te manoket ni gi kaka target ni gi choko koro yudo ka weyo ga gi deficit maduong makoro chuno ni Kenya nyaka dio kucho mondo mi okwa hola e pinje mopogore kaka ing'eyo sani hola wa be osaido kabisa en trillion 9.6 chigni romo trillion 10 ma en e giko ama ceiling manoket nwa to sani kendo paro machielo be osebedo introduced e od bura madwaro ni mondo mi olok chik no koro kiko bede ni kete nominal figure mar 10 trillion kaka osebedo koro ikete in terms of a percentage of the GDP koro gidwa ni mondo mi kete at 55% ama atamalo 55 to ere kaka government nyalo choko pesa ka gichunya ko yiera ni jopiny yes government dwaro pesa to kendo gidwaro pesa mondo mi gikonywa go e weche mag development gikonywa go e weche mag kelo weche gik moko kaka thieth weche mag somo and gik machal kamano koro nitie yore mopogore revenue en achiel kuom gima ben moduong kabisa to pile ok ero kamano bende kantie kar kanyo ka gima wawito duoni mogik ka watieko inyalo mana dhi nyime koro wayudi. Okay, ero kamano. So pole kuom ng'ikruok no. Yudo ka kinde mang'eny ok wayudo ga pesa te wacho ni wadhi choko. Koro kamano bedo to wadhi oko kucho to wacho wasolo. But kik jo Kenya kik wiwa wil ni pesa mwayudo gi onego beni mokuongo in kaka Cleophas ing'eyo ni onego beni kiyudo pesa maromo kata ka en 1,000 ne wacho ni 1,000 ere kaka daloso kode budget mondo mi kik adhi oko kucho atigi pesa maonge go madhi chuna nyaka adhi aboro to kendo seche ma kata idhi ni boro ni to be itiyo kod pesa mi idhi iolo ni yo makare makonyi mondo mi kinyi yudo yot mondo ka kore dwaro ni mondo iduoke koro magi gik monego beni wapenjore nikech iseyudo ka sani koro ka nyaka ne government ni obi yudo ka serikal koro yar maduong kabisa kendo gin gi offices mopogore to mag offices ma pod biro mana muonyo pesa matin ma jo Kenya idwa ni mondo mi ogolgi koro nitiere yore mang'eny ma government nyalo tiyo go mar kelo pesa ama mar choko pesa magi finance go programs kata magi provide go services to the citizens but kopogore gi mano to nitiere kendo gik magi nyalo timo gi pesa matin ma wan go no en kaka weche mag corruption weche mag lar mar pesa mag sirikal weche mag ng'iyo kuonde ma nitie wastage duplication mag tije yudo ka department achiel nitiere gi dhano auchiel matimo tich achiel koro yudo ka to jogi te ichulo dwe ka dwe koro magi gik minyalo duok chien to mondo mi pesa matin ma jo Kenya ginene kik waket pek ahinya e wi jo Kenya to nitiere gik mwanyalo timo mondo pesa matin ma ginyalo golo without mok gi film mapek ahinya no pod biro mana konyo e weche mag dongruok. Erokamano ahinya mano Steven Osedo leronwa gi mana kaka japiny biro nego bed ni range kata achiel kachiel ne gigi duto nego bed ni irango gi e yo mane wantiere kodi ka achiel kachiel nyakoro mondo jwang mondo mi wakonie ne ginto gintiere e yo mane wantiere kae kod Kevin Osido bende inyalo mana lero ne nyakoro mondo jwang iwacho ni chenro gi bende githoth ahinya ka wantiere kodi ka iwacho kanyo ni nitiere yo mar choko omenda osuru jopiny ywago osuru sani gintiere nyim od bura gichom kanye e kinde ma gintie sani e kinde ma japiny nitiere sani to ang' oket mana geno ne e od bura but kata ka japiny keto geno ne e od bura to Cleophas okapar ni sirikal marwa mar Kenya Kwanza ni osetimo maber e lero ne ja Kenya kata japiny implications kata proposals magiseketo e budget manitiere ni nikech king'iye e yo matut kabisa to jatelo ma Kenya William Ruto nigi paro mabeyo kabisa kendo paro ma entiere godo gi gin paro ma ka samoro ne wachak gi chon kech wajapimo ga Kenya gi Singapore Malaysia samoro kata South Africa Cape Town kai nitiere gi gigo mabeyo ma jo Kenya sani dukoro osebet ni yudo e serikal margi okawach ni nitiere gik mano okomino ni kata ok nyisi ni kora wacho ni onge gik mabeyo ma waseyudo but problem manitiere en ni gik ma jatelo wacho nodwa timo ne jo Kenya
gi kaka jo Kenya nene kendo winje opogre. Nikech kwa mfano ja Kenya sani eno penjore ni chiemo akanye. Hand to mouth. Ibete mesa, chiemo dware ni mundo bede mesa michame timuonye. But sirikal togomba kamar gik moko non. Gero udi. Kiani ute go dhi imiyo yudhe tich giweche moko machalo kama. Ja Kenya sani penjore ni to kadhi e siptal bende angayud thieth makare kendo malongo. NHIF man godo ni ben gima nyalo miya pesa makadhi gode siptal to nge pesa moro kendo midhi kwaya. To sirikal koni to ne scandals te manyaka nyuro kata kawuono pod NHIF nitiere godo. Koro priority mar japiny kata ja Kenya mawinjowa gi actions ma government timo, timbe ma government kata ma sirikal timo ok chal. Nikech ja Kenya en ng'atno ma nigi geno ni sirikal wantiere godo madhi timonwa kamae. To geno go ok chop kaluwore gi gik ma sirikal dwani mondo tim. Ting'eni kata kiwacho weche mag choko osuru kata mar revenue generation. Emomiyo wacho ni sirikal mar William Ruto nitie gi proposals mabeyo. But kaka itimogi e yo mobam. Aya. Yore mopogore badonjo ka wacho ni moko mobam. Maneno rangi moko bende madhi bedo kacha kwa logi achiel kachiel. Moko kuomgi paro ma bende ogara chwalo ng'uru mopogore. Ahinya mago bende mano dok piny kod atamalo maduong' ahinya. Koro mkanyo sango nodhi bedo kawa kawiyo. To kapok kawiyo masani, yana mondo miya penji kapok adhiera Stephen Osedo. Nitiere paro mano mar bero chiro kata mag chal mar ohala. Wangi bende omenda mano ket bathe mano mar bero ohala. Mano mokacha eno bilion par kod adek. Mano kairange kata weche mag SMEs gi bende kantiere karka. Mondo mi ober ohala matindo tindo gi bende ka gintiere. Sirkal obedi gi thuolo machalo nade. Kakoro sane paro mar chik mar omenda ma ji TWAK e odiechieng' ma kawuono ka okadhe kata ka gigo ombulu. Gigo ombulu e wiye machalo nade. Nikech koro sane gidhi chulo atamalo adek mane wi omenda duto magi yudo bang' ka giseuso. Mago jogo ma yuto gintie kata kin milion kod 5. Tiende nang'o? Kaunu ka gigocho nikech gine kod 5. Tiende nang'o? Kaunu ka gigocho nikech gine wacho ni gikonyo mama mbo jok matimo ohala matindo tindo gi jo boda gintiere karkacha. Nitie jok matimo kata kembe matindo tindo mantiere karka. Ombulu ka igoyo e klaus machalo kama kata paro mar paro ni otime yo machalo nade. An ka adhi go ombulu no kaka jabunge dago eni no. But ang'e ni dhi go eni yes. Mokwongo ja Kenya ing'e ni eno kobing'iyo ni to weche mag SMEs en mar national kose county government. Ting'e ni katiba mar watu keto SMEs mago tije mag county. Omiyo mano is one of the kuonde moko ma bendo pogre ma sirikal mar Kenya kwanza ni okose ng'iyo ni to wan kaka katiba omiyo wa thuolo mar mondo watine jo Kenya. Tije ma wadwa timo nitie gik mang'eny kabisa Cleophas mantiere e weche mag budget ni kata mag community health volunteers masani koro gi propose ni community health promoters maging'e ni gin mana jo county ka. To king'iyo kaka sirikal ma Kenya kwanza gi ma county governments loso kendo tiyo gin jogo machal ma ok los e wang' achiel. Kech deputy president masani koro ema waparo ni ochung'ne weche mag devolution wacho meke koni to jo council of governors gi governors wamantiere county governments be wacho meke koni. Omiyo SMEs no anda penjrani to mokwongo be gisemiyo sirikachewa mag counties pesa mar mondo gitim godo SME promotion. To ng'eni promotion kacha nitiere weche mang'eny. Mokwongo chiro be osegere maber manyiso ni kata ka koth chwe to mama mboga nigi kama ber ma koth ok goye. Ka uso omena, ka uso rech kata uso nyanya. Ka chieng' rieny. Bende chieng' ni ketho ne nyanya, kose ketho ne bo, kose oselosne shed maber. Ni shed no en gimi loso gi county government ok national government. Namba 2 wanga penjira ni to mama mboga makoro wadwani mondo mede usuruni. Ndara samodhi omo goods ne koting'o gie boda kata oting'o gie ginene gimiting'o gie ni. Bende ndara bero se los e yo makare makonye ok ni samoro kiam to ko ndara kodho chwe ndara rach okier chako pukre okier tongo se tore koro losses ema biro
Tingeni sama koro wangi kao taxes kae nikech kata jo county government kande bende gin gi osuru magi solo kuom mama mboga gi jo small and micro enterprises gi. Omiyo nitiere gik mang'eny ma ok apar ni paro matut nende osebetie to moripo bedni betie. Ae mogik kanyo en ni bende wase bedo gi opportunities kata gi thuolo mar mondo watim godo capacity building. Emomiyo ana kipenja weche mag on-source revenue to da medo kuma nende Steven Osendo osewacho. Ni kata mana osuru manene serikal oketo mag jo beauty industry ena kare. Mak mana nikech serikal oseng'eyo ni sani nikech weche mag koso tich ng'eny ji koro yawo salunde yawo duke machalo kamano. Koro the tax base duong'. Koro serikal ong'eyo nikech en gi data no. But ng'eni kaka koro serikal dwa konyre gi jogi to onge nikech kony ma jok machalo kama giyudo kuom serikal ok gine. Emomiyo ne gigo koko. Ong'ema bende banka waseko yuwa duogo mondo miang walose mathoth bende kotenore kod dongruoge mabiro kaluwore gi osuru ma ichoko. Gima jopiny neno gigino matimore bang' kata ka oselos gi kata ka igoyo ombulu odiochieng' ma kawuono igoyo ombulu ewi paro mar chik mar omenda mantiere kar kanyo ting'eyo ber ma odhi bedo kata ka obiro godo. Steven Osedo ng'abiro iri bende bang'e ywe makawo sani mondo miang' imiwa pachi kotenore kod parono mano mar ohala matindo tindo ni paro to en mane kinde ma wantiere sani. Steven Osedo ang'ibi konwa bende ni kwacho ni ronogole atamalo 15 mano ka warango weche go maga influencers kata jogo matiyo kod mbui kakoro tere atamalo 5 ombulu ni dhi goye nade inene yo machalo nade kaka kata matin mabende ponono iwacho ni tiyo kod content mar jogo mantiere mbui kacha crazy kena gini in jok matiyo gi riko modi gini kacha jogo manigi mamiyo ji nyiero e mbui jogi koro bende ochopnegi nyaka gichulo osuru atamalo 5 ni en idhi goyo ombulu e yo machalo nade. Wadogo mondo ayud pachi bang' wiyo makawo sani mbakoro montiere kar kae kik idhi mabor. Sasa ya mawagamo muya wayudo ngima. Sasa ya mawayudo rieko wareso ngima ng'ato. Dr. Satiriosus onego beni lorore, foramen oval onego beni lorore. Penj laktar kelo ng'eyo matut. Gero ganda gi puonj mokinyal yudo kumora amora mag weche thieth. Diwacho ni gima koyud chon tinyalo thiedhe ma ng'ato chang chuth. Kabisa. Or ote machuok gi penjo moluwore gi weche thieth. Tudri kodwa e nambani. Kata inyalo ywa tole nambani. Riwri kod Ruth Otieno wuok tich nyaka tich abich saa 12 odhiambo mana e Ramogi TV. Kushinda kaende jackpot sio lazima upate game zote correct. Nilipata 12 of 13 kwa nimewin 11 out of 13. Mimi nilipata game 11. Nilipata 11. Nilipata 12. Nilipata 11 out of 13. Nikapata mechi 12. Nilisikia kufurahi mpaka nikakaa chini. Nikapata 12 out of 13 prediction. Kwa 50 bob pekee, cheza kaende jackpot leo na ushinde 500,000 shillings ya wiki hii. Tuma neno KJP kwa 29063 na uenda ukajishindia nusu milioni. Hii lazide. Not for persons under the age of 18. BCLB number 416. Ngani Recho Wino kidwa winjo wenda mar nyalore di mana star 860 star 418 hash. Ramogi TV en od jower duto. All I've ever done is love you. I don't deserve to be punished. I know I messed up big time. It will not happen again. I promise. They say love is a beautiful thing. But how far is too far when it comes to loving someone? Is everything okay between you and Joy? There's nothing I can do that's right in her eyes. You're suffocating me. I need space to think. Is kindness a virtue that everyone should have?
How much secret can you keep from your partner? I still feel guilty I haven't told Job about my retrenchment. Tell him when you're already making money. Enjoy some love, some humor, and lots of real life lessons. What are you talking about? Come on. Get out, Marcus. Get out of my house. Catch this brand new shows of Reality Check on viewsasa.com. Aya, nyakoromo ke jongwa seduogo wantiere kar kamba kana wagoyo kendo ote bende medo mana oro. Wadhi ka thuolo mondo wasom ote mantiere go kanyo e paro mar omenda, paro mar chik omenda nyakoromo ke jwangi mar 2023. Iwache yo machalo nade. Kane poko ka yueyo nantiere ka kod welo pod wantiere kod gika wantiere kanyo kod Osedo ka en kwale odiochieng' ma kawuono kaachiel koda ka Kevin Osido mano wan godo e studio buore Nairobi kar kae ka wamedo mana twak ewi paro mar chik mar omenda ni mabende kelo paro ma opogore. Kama na we kar kacha Osedo nitiere parogo mago mag bero ohala mule mana kanyo matin kama ne Kevin Osido chope kaito imiwa pachi weche mag content creators gi kata influencers makore dhi chun kanyo mondo mi ochula atamalo abich. Iwacho ni atamalo abich mano mar withholding tax. Kinde mantiere kar kanyo kama usuru monego bed ni ijuogo gi gigo duto magiyudo kata yuto margi e kinde magintiere kar kacha. Tiende nango ineno ni gidhi go ombulu e yo machalo nade odiochieng' ma kawuono mago jod bura ka koro chopo e kinde go mag luto ombulu e paro ka paro madhi bedo kacho bura. Erokamano ahinya Cleophas. Koro king'iyo weche mag ohala ma sani budget mane waneno mar omenda 23-24 ne gigolo pesa maromo bilion 13 mondo mi odhi ober weche mag micro, small and medium enterprises me kama joma mamboga nitiere. To mana kaka Kevin osawacho, king'iyo weche mag MSMEs en tich ma king'iyo kikatiba en tich mar counties. To iyudo ka ntiere pogruok maduong' ahinya nyaka ne government mar Ruto ni donje telo ko luwore gi weche mag dongruok e counties wa 47 nikech iyudo ka pesa mokwongo ok giore counties to gitimo nyaka tije moko ma kikatiba onego bed ni counties ema timo. Koro wakia ni en ma kichapenjora and maybe Kevin be nyalo gole pache kich mokwongo ka ning'iyo mana ka amulo kanyo matin ning'iyo kama nilose cabinet secretaries ka pogore gi kaka ne cabinets mag Uhuru nitiere ministry mar devolution all ministry mane yudo pesa mondo mi ongi weche mag county gi national government mondo mi giringe yo makare. To sani ende kan waneno ka Ruto oloso cabinets ge onge kata department mar devolution. Koro wa assume to ni maybe and teach mitimo gi office mar deputy president. Kawe mano weche mag ohala ne jo ohala matindo chulo shuru okraj to nego beni chulo shuru tineno gi mosuru ni timoni kaka in ngat mar ohala to onge kaka inyalo chulo shuru maromo sani koro ne giduoke ni ana jogo ma ne gikete atamalo 3 ni atamalo 3 kuom yuto temi loso kaka ja ohala to uso nuengo no te ikawo atamalo 3 titero ne government to gini mano pok ging'iyo ni to ewi uso ni te ni loso ohala koso ni dhia ni yudo la mano ne pok ging'iyo en mana pesa temi uso kitimo idhi uso wawach ni uso ng'iyo gik moko maromo siling 1,000 ne kiuse tidhi use 700 ni golo 3% imiyo government to ging'eyo ni idhi lal mar 300 kati ok yudo ohala mano gimpok ok gidwa ng'iyo gini giwacho ni pesa mora miuso igolo percent 3 imiyo government mano kapok igolo andi kata lal mani girere. Koro mane dhi yudo ka inyo jo ohala. To mar ariyo sani ende wang'iyo ni ohala mondo mi otim maber nitiere gik ma support ohala gin gik moko machal kaka Kevin osawacho be nitiere yore maber to chirni wa be gin chirni man nyalo chirni man tiere gi gik mowinjore nitie shed moromo be nitiere gi gik moko kaka kuonde konyruok ke yudo ka chirni magere igero gi tiyudo ka kuonde mag konyruok koro chuno ni in ka tande pod igolo mana 20 moro mono nego beni mano bedo andi to 20 ni idhi ng'iyo go kamidhi loso idhi konyorie. Then kichak ing'iyo gik moko machalo kaka weche mag
stima. Yuru kasani yendi Cleophas bei mar stima ni malo kabisa. To johala mang'eny especially matindo tindo gi yudo ka ng'ato yawo ka workshop ne moro en ogo maranda ama ong'iewo machine moro mang'ado yien cha mago yien randa cha. To koro yudo ka bill biro at the end of the month to bill nyosakawo pesa ni te makare in a deficit onge gimiloso kata chiel. Koro magi gik monego bed ni government ng'iyo then weche mag pi. Mondo mi walo dhi maber nitiere pien gima muhimo itimo go kata mama mboge dwa luoko alot koro pod igolo mana siling 20 mondo idhi ng'iewo go pi mondo kibiluo ga yot koro yudo ka bedo matek ahinya kiriwo weche gi tete ng'iyo kendo osuru ma government dwaro idhi yudo ka weche mag ohala bedo matek kabisa kendo ji mang'eny bro ginane to kaka ing'eyo weche mag ohala matindo osemiyo ji mang'eny tije mane gik mondiko ji mang'eny tiyudo ka ng'ato no graduate kichonge tich Kenya ka odhi yawo kar moro ma oginane mouse tong' en oboko tong' to uso koro seche mouso tong' ni kata pi mouso go tong' pod ong'iewo kotiyo gi yudo ka koro bedo matek kabisa koro government nyaka kuongo ng'i kapok wawacho ni jo ohala matindo mondo mi ogol osuru nyaka gikwong ng'i ni to business environment chalo nade. The business environment ben gima konyo ohelni mondo dhi maber koso en environment moro ma miyo joka chandore kabisa ikawo seche mang'eny kiwuok e puodho ka in ng'at mapuro kaka alot iwuok kawo seche mang'eny nikech yorach mondo mi chope gine mondo mi chope e chiro mondo ius gigi to kendo kichak ng'iyo Cleophas an ang'iyo ka king'iyo weche mag paro mar chik mar omenda kata king'iyo proposals mag usuru gi kik wang'igi ang'iya in isolation wang'igi anito ere kaka moro contribute to the other. Kimedo fuel from atamara boro to atamaro apaga uchiel. Tiyudo ka ji mang'eny ahinya tiyo gi weche mag transport mondo mi gigol go gigi e puodho kucho kata gigol kuma giwere mondo mi gikele chiro. Koro iyudo ka mano cost no dhi malo. To cost no dhi malo to idhi pas ne ng'at mang'iepo cha. Koro ji matin mabro ng'iepo. Koro ibro end up ni ji dhi e chiro tiduoko mana dala kok iuso. Koro bedo matek kabisa. Koro ka ing'iyo katieko kanyo kadhi e wach mar content creators magi propose ani from 15% gi revise to 5%. To kaka wang'eyo Cleophas kaka jalony mag weche mag usuru ng'eni withholding tax ok en final tax. Mano gima jo Kenya nyaka ng'e ok en final tax en mana gima ng'at mo omi tich tawacho ni percent abich ni amako but seche mibro timo return ni makaka sani jok mapoko file return gi adwa kwayo gi duol mamuol ni tarik 30 dwe ma ochiegni chopo wa file returns wa mondo kik KRA wabed gi shida gi KRA to seche me file return ni cha ibro do kan tiere ewi percent abich mano bedo with the health machano sachul to in kendo kaka ng'at mano yudo tich ni pod idhi gol another 25% mon miorom 30 that is the final koro withholding tax is not a final tax mano gima nyaka ler ne jo Kenya no pero kamano to sija makoro kete 5% to magi content creators be wang'iyo ni they are different categories mag content creators ti mangat ma enodhi ma YouTube ka to wacho ni please follow my channel nini to imiye pesa moro matin makata ko ong'ie dwe to okrom kata siling 1000 tidwa ng'ade 5% to content creators ama influencers ma in a month giloso more than 1 million be wang'iyo kaka jogi yuto gi chal mondo mi wach niya jok ma yuto gi en from 0 to 100,000 uno chulo tax matin to jok ma yudo pesa mang'eny mondo mi tax obed spread fairly and equitably. That is the principle of taxation. To kursi mwaketa keta ni jite content creators ubro chulo 5%. Sibudo ka jok bante ginwengo matin dhi nyore kabisa. Nikech kinyo kata yudo kati jok moko magi struggle korka gichako ya university kucho yudo kati chonge kore wacho niya what is the best alternative okidwa donje weche mag kuo okidwa donje weche mag anjao mabiro ketho nyingi wacho niya wakao simba mar smartphone mana ng'iewo siling 5,000 ni acha create go content to content mi create ni okilone mana pesa moro matin moro mi konyori ge chieng' ame dwena to mai kendo government biro dwa kawo 5% ko nego beni an gima nang'iyo ka onego bedni obed amended to waketo proportion wakete in a way ma jok mayudo mang'eny at least it's progressive and fair. Kamano kiwacho ni ponono onego bed kanyo progressive mano mapiyo kapok abiro ir Kevin Osido studio kar kae
onego los kidienje mopogore opogore kaka onego bed ni juogo osuru machalo kama koso onego wawe kamano iwacho ni jite kata kiyudo $1,000,000 kiyudo $50,000 kachiel koda kayuto mamoko maponono bende poko yangi to bende iparo ni content creators gi kata influencers mantiere mbui gi bende gidhi bedo thuolo gi sirkal ma giwach ni oyo ayudo $100,000 kama ayudo $1,300,000 e gigi bende wadhi neno adieri mar wach e gigo ma gidhi bedo kata ka giyango ne sirkal. Erokamano. Mokwongo yes, apropos ni gik kidwa adiere en ni okinyal tax jok mosebedo overtax. Onego beni broaden the base kaka waneno ka sirkal ne temo timo. Ibroaden the tax base mon mikel ji mang'eny net mar taxation. To seche mitimo mano nyaka ing'e to be time progressively mag scare jomoko ma kelo paro moro ma koro scare jomoko pacho anda chako but nikech osuru makani malo okadhi timo gini kichonge gima dhi wuok go. To king'iyo withholding tax, it is taxed at source. En ni ng'at momiyi tich cha ema ng'ade ok in ng'at matimo tich. Koro kane wawinjore assign kodi contract mar $10,000 taka 5% ang'ade koro gima chuli en $10,000 cha less 5% of it. Ineno. Koro ene obedo taxed at source. To kendo kichak ing'iyo weche clefers gima ne apogore ahinya gi proposal mar content creators ni. Nikech ichak iyudo ka ne gi introduce gimoro ni koro wang'eyo ga jok ma platforms magitiyogo gi the digital service providers, the likes of YouTube and the likes, gigolo ga 1.5% in terms of tax to the government. Koro yudo kamano ni gidwa golo. In fact, they proposed the amendment ni gigolo koro jok YouTube and the rest maloso pesa mang'eny ahinya, the digital service providers nigin koro gichulo suru Kenya kato jo Kenya magin jo Kenya matindo ma struggle ahinya to tiyo gi platforms gi magiloso pesa ni ema koro chulo osuru. Koro an mano nayudo ni ere gimomiyo wa favor kambe maoko to jowa mantiere e Kenya ka magin joma tindo machandore ahinya weche mag tije to wadwa ni mondo be waketo osuru mang'eny e wigi. Koro kanyo nabedo gi pogruok kendo kane ber to mago gik monego bed ni wang'iyo seche ma jobunge dhi ng'iye class by class. Wang'iyo ne class no ahinya mondo mi kik wabed ni wanyanyasa jo Kenya to waberore ama watemo berore gi kampuni maoko maloso pesa Kenya ka. Mana ka iseyudo kaka jo Uber be ywak jok matiyo gi gine. Erokamano ahinya Stephen Osedo. Ikwamo kata kamano maduong' mondo dhi nyime kodi jokanyo TWAK ma bedo go achiel kachiel kawuok Kwale kod wendo montiere godo kanyo Stephen Osedo. Thuolo ma oganda nitiere godo iwinjo kanyo mag bero iwacho ni chenro mag ang'eni nigi paro wi weche mag digital content creators gi ang' imiyowa gi bende gineno ber kata kapono ne dhi ng'adi en gimoro ma ikelo manyien to kele mana gi 5%. Nitie moko ma eno kata kodonjo gi 1.5%, moko donjo gi 3%. En ang'o miyo moro en donja dichiel ichak ng'adgi ting'ade gi duto ng'ama yudo 50,000 ng'ama yudo malo koni in gi paro mane wiye kata ombulu ne ko goyo machalo nade. Gin gi jood bura kacha ma moko kuom gi bende ne gin digital content creators. Wan gi jood bura malang'ata, nitie jood bura madagoretika. Kineno thuolo ma giseyudo kacha mondo mi gibere ngima jok moko. Ombulu gidhi goyo machalo nade. Ombulu no to dhi kalo. Nikech sirikal nyaka bed gi budget mare to nikech waseneno kaka mpango ma wacho cha mipenyo ni to kujipanga ni enang'o. Sirikal oseng'eyo jogo ma profile gi en profile kata kaka chal margi kaka ne gidonjo bunge kaka isewacho no ging'eyo ni teko mane ma content creators kata jo ma tiyo gi mbui e yudo income benefits ma ginyalo bedo godo. Namba 2, sirikal ong'e ni jogi gin ji adi. Emomiyo kata ka wacho ni sirikal dwa ni mondo widen tax base ni oseng'eyo ni kwan gi ji kata mana mokalo 1,000 kata mana mokalo 100,000 to wa tax gi kata siling 5% no out of gima giyudo nikech sirikal be ong'eyo gima jogo yudo kata obedo ni osebedo weaknesses. Kech aparo ni kisomo economic survey report manene sirikal mane treasury ogolo kapok gigolo finance bill to nyisi ni part of the sectors ma economy mar Kenya ose improve godo kata ma bero osenene en digital economy. To gima sirikal pok otimo malong'o en aggregation.
Nito ka wacho digital economy ni digital economy kata economy mar mbui en maduong'. Ji adi mantiere Facebook, namba go wang'eyo. Ji adi mantiere TikTok, namba go wang'eyo. Ji adi matiyo gi Instagram, namba go wang'eyo. To jo Twitter to gin ji adi. But gimose bete ma problem en ni wang'eyo mana top performers. Ilo ni top TikTok users gin ng'ano gini. But nitiere moko mana kaka Steven owacho cha ma eno bira to nyiso ji ni ase record video moro kae kawer, please follow me. But nitiere jogo ma yudo pesa mang'eny kabisa e platforms mopogore opogore gi. Mar gin pesa ioro neji e simbe gi kata e account magiyaw gi jo Google, Facebook kata platforms mopogore opogore go. Jogo sirikal nyaka miwa mpango malong'o. Nito ere kaka udwa keto tax kata bed mana mar 5% ni e ng'ato ma yudo siling 2,000 tidwa pime gi ng'at ma samoro yudo kata million madhi adek kata 300,000. Koro nyaka bed ni nitiere aggregated performance ma ok apar ni sirikal osetim. En ong'eya ni digital economy has grown, it has expanded. Nikech bende ging'iyo ni ji adi manyiewo simo, smartphones, to simbe gi kose nyiewo gi titimo gi nang'o. Kech nitiere form bende ma samoro wajaso, kidhi kata nyiewo simu ka Safaricom kacha, tikete line kacha, imiyo gi namba ni, ID namba mari, gin gi data, kendo sirikal ong'eyo ni digital economy chalo kamae. Emomiyo kata sirikal aonge gi problem, kech ing'e ni proposal mane giketo to mar 15%. Tinno ka koro jogo gigo koko kabisa mokele 5%, kato riponi kato bedo ni digital content creators wacho ni domiga mia zero rated tax. But king'iyo kata 5% ma sirikal oyieno. Penjo moripo bed ni wapenjo ni capacity ma gidhi contribute to revenue and how much. Sirikal oripo bed ni ong'eyo mano. Then katike wachno en ni capacity lony maromo nadi makoro sirikal bro miyogi. Nikech gin tax payers. Kaka koro sani wapenjo ni kata ka wachulo tax to ndara beri sirikal omiyo wapi, be sirikal wakisha ni hospital tiyo maber. Content creators bende nyaka bed ni sirikal osepango gi. Emomiyo hapa ni nentiere gi kama timoro mane waziri Ababu na Mwamba kata kagitiyo kanachiel gi waziri Eliud Owalo. Ne gitemo keto gimoro kanyo manyalo kelo jogi kanyakla. To dware ni mondo wapenj ni kata kwa kelo gi kanyakla, to ere capacity enhancement kata development moro, ere ber magiyudo kuom sirikal e tax kata e osuru magichulono. Kwa mi aparo ni mago are some of the gaps ma sirikal dware ni mondo ohakikisha ni gitighten. Devolution en wach maber ahinya, keche Steven osewache. Taparo ni sirikal mar Kenya Kwanza ok en gi a good positive commitment e weche mag devolution. Kato bedo ni shareable revenue magisemiyo wa e budget mae en billion 380 ga before. But king'iyo pesa ma pod dong e sirikal mamalo e tije mag devolution kata mag counties tiyo en pesa ma samoro oingo kata ma sirikal dong godo ni. Number 3 Cleophas en ni weche mag corruption. Kato bedo ni waseneno proposals ma serikal mar Kenya Kwanza oseketo a fight against corruption, 3.9 billion gimiyo EACC, Ethics and Corruption Commission, 3.6 billion Director of Public Prosecutions, 8 billion DCI, 8 billion Office of the Auditor General. But kata pes ni gikiriwo ok chop e pesa manonyiswa ni Kenya wito e odiochieng' achiel. President wa machon Uhuru Kenyatta nonyiswa ni every day pile wawito 2 billion shillings. Kikao pesa no e higa achiel odhi mana maromo over 730 billion. To budget deficit manende olandnwa gi jatelo mar Treasury CS mar Treasury to en ni wan gi deficit mar 718 billion. Manyiso Cleoni kawanyalo umo kuonde ma sirikal wite pesa kata mana e higa achiel, nyiso ni we can be able to recover pesa ma sani miyo tax ni malo
nikech yore mag pilfrages gi gaps mag corruption ma wayudo. Erokamano nyaka Kevin Osido. Pod odhi nyime kod chenro nyako Ramogi Jwang ka wakoni matucho ka wake kor gwenge mopogore opogore ne wasingo mar bedo wang'i koda iti koro sani wadwa bedo wang'i kendo wabag TWAK e kaunti ma Mombasa. Nyako Ramogi Jwang sani ka wantiere kanyo kod mano George Aoko. George Aoko kaeto bang'e ang' oduoge ote bende oikore, ote ntiere yo makare, ang' oduoge ote mag SMS kachiel koda ka Facebook ma iseoro ang' wasomgi. Sani kaka sekona dhir George Aoko. George Aoko oyawre, ichiewo yo machalo nade odiochieng' ma kauno wanono paro mar chik mar omenda ni koro chopo kacha e somo mare mar adek e od bura odiochieng' ma kawuono. Jopiny nigi geno mane kaka jo od bura dhi bedo kacha ka goyo ombulu e paro ka paro mantiere paro mar chik ni ka koro entiere od bura kendo odiochieng' ni ma kawuono. Bagno network ikono pach jodak e kaunti ma Mombasa odiochieng' ma kawuono. George. Erokamano ahinya Cleophas Luoch, mana kaka iwache no jodak e kaunti ma Mombasa kae bende gikoni gin be gidwane gigoe dhoge matin e wi wach paro mar chik mar omenda ma koro sani osechopo e somo mare mar adek e od bura. Wang'eyo ni kawuono ombulu idhigo. Adwa mana winjo ni to giwacho ni geno mane ma gintiere godo e wi wach paro mar chik ma kama. Odhi kadho kipachgi koso odhi gore piny, to kokadho midhiero mane kata ber mane monyalo kelo. Chikoze machiegni kacha knachaka gi nyingi to nyisa ni wach mar finance bill kata paro mar chik mar ombulu ni in mane main? Ginyinga giluonga ni Joseph Oyer, aja Migori, aja dak ma Mombasa. Kawuono en odiochieng' ma mogik mitimogo voting ma finance bill. To adier makende kaka wan jo Azimio, aparo ni waonge masol mar yombo jogo dhi kade. To finance bill en gi impact. An kaka japiny gino dhi hinyowa. Nyocha neno ka gitimo some amendment house levy. Gigole from 3% to 1.5%. Koro manyiso ni kata house levy no aneno mana ni kata gimo dhi konyo go ji onge nikech onge kaka ibo ng'ad jatich. Kwa mfano ondik ng'ato 10,000 per month to ing'ade 150. Bibo miye ot mar $1 million. Koro manyiso ni ma en pesa ma sirikal dwa mana mayo jopiny mondo gitimgo gigegi. Koro an gima de amendment madino tim maduong' en mar VAT 16% VAT mar fuel. Ni ma fuel ni kowe mokalo 16% to life gimoro amora idho. Ni wan gi factories matiyo mana gi diesel, wan gi stima pod bedo generated gi diesel, wan gi mogo pod irego gi diesel. Omiyo ka VAT 16% odong' kanyo to onge gima gino konyowago. Ma in koro kipachi ni se give up ise amwani gini dhi kadho. Onge miracle moro manya timore ma otamre kadho. Kipacha onge miracle manya timore nikech anyalo paro kata ka awamu mokwongo kanigo voting ma finance bill wabunge wanya kama Azimio moko no skip ma ok odhi. Manyiso ni joka gin gi numbers to joge wa moko be bagni. Koro geno ma jopiny kata an wuon geno na ni gino wanyalo lo jogo tonge. Mano gima onge. Erokamano nya wayude pajadak machielo chaknachaka gi nyingi to inyisa ni to pachien mane korka wach finance bill ma kawuono igoyo ombulu e od bura. An iluonga ni George Gawiri. An jatich mar uso geche Mombasa ka. Wach mar finance bill ni ato chunya osewuoke. Mokwongo kana nono jo od bura kobedo e bura mokwongo ka gi pas wach ni endi naneno ka nitiere ywaruok. To gima nachako nono mokwongo maninyisa ni gino ok nyal dhi kalo kero wuon nowacho nong'iyo gi wang'e te nodwa neno ni mbunge mane mabiro kalo finance bill ni nikech odwaro ni mon gini biro dhi okony jopiny. To wan kwang'iyo chien mar gini tok wachni to waneno ka nitie geno mopondo matut kabisa ma ng'ama ok nen ma ok ne mbele to ok nyal neno gini. Ato naneno nitie gimoro mopondo ling' midwaro notimre mondo mi japiny kik bede dongruok makare kata odag e maisha maber. Omiyo gima ng'eyo ni kawuono chikni jogo dhi kale nikech kero wuon nosenyisogi ni gini nyaka gikal. To gima wuoro ni wan kaka jopiny ne wayiero wabungegi mondo tinwa
e county level kata mane wayiero gie. To ka wang'o gi kawuono giringo county level gidhi Nairobi. Giwacho ni koro sani gin gitiyo ne president, koro jopiny gitimo nade? Giloko ne wenge gi giwewa. To waneno gi omiyo sani japiny bed morie kamitero mbuchi tang king'e malongo ni ng'ama yiero ni kiny nolokre kodi koso kiny notini. Awinjo ka jopiny bende kone jiwo jod bura to chutho mago mane ok obedo e bura thuolo mokalo ni wang' ni gi make sure ni gibedo e bura makendo kik gichak girengi kata kik gibare mo gibedo e bura. Kopone gidhi gite ma gibedo gite ipani nitiere lokruok manyalo bedo. Kade bende ginyalo bedo gi tiegi kabisa ma ginyon piny ni wan. Odwa kama wantiere ni ema ne jopiny oyiero wa. Kata bende ng'ato miwa pesa machal na to ok wanalok wang'wa. Ne joma noyiero mano gonwa ombulu. Ok wanalok wang'wa. Ka koro sani an kaka jatich mondiki kidhi ng'ada pesa msacha ni wach ni dhi gerna ot mane midhi gerna mar 3 million minyalo miya kata ka msacha manyalo gero ot mar 3 million no ema samoro ok rom. In iwuon kaka japiny ne adier nyalo miya ot mar 3 million gi sirikal nochakre kanye kata diere mag kwere nyaka kawuono kata sirikal mosekalo nyaka sani ne usenene mano. Koro mabiro ni mato wuok kon mane to wan e Kenya kama wantiere ma wantiere ok wadak Amerika kata ok wadak kanye wan mana Kenya ka. Omiyo nyalo ko wuondo na dwoknwa ni gas gi odwok piny tigi manyo wacho no dwok piny. Gas ok nyalo biro ni dhot ko ok okele gi transport. E duka ni kama use gas no ok nyalo chope ko ok okele through transport. To transport ka koro petrol osebedo malo, diesel ni malo, ere gima dwoko ni piny kanyo joka Nyaram. Ero kamane yode ng'ato mogik kaendi nyisa nen kawuono budget ne kata finance bill ni en tielo mogik in kaka jadak e kaunti ma Mombasa kae paro mane ma in godo to ng'ur mane ma intiere godo. Kuom nyinga iluongo ni Jalwedo jatich ma Mombasa ka atiyo Kanontawa ka waloso woche mara waloso tije wacha gi watwang' wach mada wach kuom wach mar finance en wach makoro ogik ahinya no wach kawuono ni ema jo wabunge gi dhi kalo wach ni kalure kod kwan mar jo Azimio tin to kuom pachwa wan wegi wasong'e ni gini idhi kale to pod wadhi bedo gi tich matek. Koro gima dwa watemo wacho kuom jo wabunge magwa modhi kachacha gima kama ka chuny gi tem tamre to wach gin to kata gitamre to idhi ketgi kacha mondo gitim. Koro wan kaka wan jodak makare wadhi bedo gi tich matek wach kata na wach finance ni ute mano macho ni finance bor chungno utegi ute mwadake mode machulo sani otamre kalure kod finance waongo go kaka wan jo kibarua waongo pesa to kendi wacho ni wagere no ot michulo pesa koro lazimishwa kod gima kinyalare. Wan kaka jodak ma Mombasa kani onego beno warango gini matus sana wach koro so neno ka koro piny osewet matek makoro nyaka dog chien warango ni jo watero no kar gini ni ka gikale to ka giduogo to gibot monadi mane wach ma wan kod wach mar wabunge mana kakiwinjo janeno mar Ramogi TV mago mana pach jodak e kaunti ma Mombasa kae ndi ka giloso i paro mar chik makawuono ndiere tielo mogik e od bura to mana kaka jogo man kadho wadhi nam chumbi kae wacho ga ni yote 9 10 ni kawuono gin e od bura warita neni to duoko dhi chalo nade kata obedo ni jok mowuoyo gi chal ni chunygi osejok kendo gineno ni gini idhi kadhi. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa. Aya, yote 9 10 koro waduoge studio be. 10 kuma duoge studio kanya kwa Ramogi wangu ni rokamana enya George Aoko kede kaunti wa Mombasa. Ibago tuwake makare. Kendo koro kawa dhi nyime kod chenro mag choko pat jopiny. Wawede jo pat jopiny madonjo kache Facebook maro Ramogi TV kod mano mara SMS menari adek auchiel no mondo miwayud gi kwa dhi nyime kod chenro kinyi makawuono. Aya, ntiere orwaro nyokar kae. Steven Osedo kae ntiere kwale angi moko bende mangi winjo kanyo kangine nogi angi duok gi ka waseduogo bang' ka ote gi. Dennis Abila wacho ni mano gima osekadhi kata tim baba odagi kodaka wacho ni kodagi yie wacho gidagi kata gi yie gino osekadhi. Erokamano. Jojo kaka wacho ni wacho wach sirkal tek ando kinyalo gocho oko mar pap. Wacho ni mano imedo mana owuondere. Erokamano kuom ote mari George. Nyar Nyakach Makapambu wacho kanyo ni jo Azimio kik kuod wiwa especially maya Kaluo ka gichako ginwayo timcha to Nyasaye okane ng'wonegi. Ero mano jayalo ose yalo gi chuth. Inyira Lazaro Kanyambok wacho kanyo ni MPs kik nuo
tim mane gitimo mano mar weyo twak e od bura. Owacho ni mondo mi gichung' kanyachiel, mondo mi gichung' kod jogo manoyierogi mabende thagore. Owacho ni jaod bura mare mano Peter Opondo Kaluma, owacho ni mano en jal mosekedo negi kendo koro ok odhi duoko gi piny kata ok odhi kwedo gi. Owacho ni biro bedo matek ni MPs ma shout ni gi vote yes. Sama koro economic hardship bende koro bro chako weche mag kech. Odhi nyime mar wuoyo kanyo Injinia Lazaro Kanyambo. To wacho ni sani alone companies kaka EPZ, wacho ni KK Security Group and several companies wacho ni senyiso dalili mar retrench staff mano ntiere kar kanyo. Kakoro wacho ni tax go kama idhi chok gia kia. Injinia Lazaro Kanyambok mar Kariobangi Jamaguje. Erokamano ahinya kuom mote mari. Washington Masero Ramogi ma Washington Masero kawuok Nairobi ka awacho ni akia kaka Ruto dwa choko pesa kuom jo Kenya nikech kembe duto ringo kadhi manyo pinje maoko. Dhano osewito tijegi nyaka sani. Kaka sani EPZ Maruaraka nosechungo ji mang'eny sana kendo ok apar ka jogi dhi bedo Kenya ka. Wan waol gi ngima sani wadok mana e pur dala. Erokamano kuom ote mari Washington Masero. Mana achiel kuom ote mantiere kar kae. Wang'e maber ni wadhi yudo thuolo mar kale ote mamoko kantiere. To sani yena mondo mi dhi ir Stephen Osedo kani Kwale. Stephen Osedo ntiere pat jopiny ma Mombasa kachiel koda ka ote modonjo kar kanyo. Inyalo mana miyo wane pachi kotenore kod ote madonjo kar kae. Nitiere ywak maduong' mabende Kevin Osedo ang' yudo thuolo mar duoko ka oduogo e studio ka. Wach mar VAT maromo atamalo 16. Stephen, en ang'o minyalo wacho e wi pat jopiny ma nyaka sani wasesomo ma iwinjo momako wang'i nyalo bedo mage? Erokamano ahinya Cleophas. Jopiny osewuoyo kendo gimedo wuoyo to mana kaka nasewacho gini odhi hinyo ji e yo mopogore opogore. Kaka ing'eyo nitiere ja neno wa moro wacho ni nitie kembe mang'eny ahinya mosechako weche mag retrenchment. Gigolo ji tije ama gichungo ji tije kendo giwuok koro Kenya ka gidhi e pinje maoko. To mano ng'e ni ka gimotimore to in kaka sirikal onego bed ni achiedh nade, ibedo achiedh nade maduong' kabisa nikech seche makoro jok mane target ni dwa medo ne gidwa choko usuru irgi ka koro onge inwengo malong'o magidwa magin godo. Koro yudo kata ka pesa mane dwa ginene mane dwa choko bilion 211 mane giwacho ni amendments gidhi kelo kata trilion 2.5 magidwa choko iko omenda mar 23-24 ni ok dhi chopo kare nikech yudo ka koro ji onge tich. Idwa choko kuom ji pesa mane to gionge tich ji kech nego. To mar ariyo kendo campus nitiere report moro manogol apani en week mokalo chani iking'iyo higa mokalo mar 22-23 mwatieko kuom bang' ndalo matin kuwuok kawuono yudo ka kembe madongo maromo makalo 100 nowuok Kenya ka koro dhi e pinje maoko kendo ichaki wacho ni higa ni kendo madhi romo maingo 100 kendo dhi chak wuok. To nego beni wapenjore kaka jo Kenya ni to ang'o miyo kembe wuok e Kenya ka dhi koro chako tije gi e pinje moko kaka majirandwa kaka Ethiopia gidhi kuonde mamoko. Nego beni wang'iyo kaka sirikal bero weche mag ohala e Kenya. To mokwongo kabisa mainyo kembe ahinya en weche mag electricity, en weche mag stima. Yudo ka stima sama ni malo to stima ne gima gitiyogo ahinya weche mag timo tijegi. To koro yudo ka cost mar stima no ni malo to yudo ka nwengo gibedo matin kabisa. Koro giwuok to gidhi kuma stima ni piny. To mar ariyo iyudo ka koro giketo ne kaka wach mar housing levy ni in ng'at ma in kambi matin ma struggle ahinya mondo mi ilos tije gi e yore makare ibro koro sirikal wacho ni igolo ne ng'at mindiko golo 1.5 to in keno mindike cha bicha gigolo 1.5 to 1.5 ni ok ging'iyo ni to be kembe gi loso pesa malong'o nikech Cleophas ok osebedo mabor ahinya nyaka wuok e weche mag covid to kendo sani endi globally yudo ka there is an economic crisis koro yudo ka crisis gi
and all these businesses kani kata kiwuotho e yore streets mag Nairobi, Kisumu kata mana Mombasa ka ipenjo jo ohala ni to ohala chalo nade, ibro winjo ka giwacho ni ohala tek mana ka kisewinjo kata jok mane joja oko okawo paro kuom gi kuwuok Mombasa, gibro ng'isi ni ohala ni piny kabisa. Koro yudo ka kembe bro wacho ni mondo mi abede gi ji 50 tachulo ne ng'ato ka ng'ato 1.5 adhi duoko gi to 20 mondo mi amba bed gi yot moro, nikech ok man kende gino michulo, pod ibro chulo corporate tax in kaka kambi ma en 30%, to be kendo nitie taxes mang'eny ma ibro chulo sasa ma itimo ohala e Kenya. Koro yudo ka tax no bro miyo koro ji koro wuok kaka gisechako wuok no, koro dhi bedo matek kabisa. Agoni erokamano ahinya Stephen Osedo. Wadhi nyime kod chenro kapod nitie kaka Kevin Osedo. Nitiere chenro mano mar atamalo 16 oganda ywak paro mantiere en kigoyo ombulu. Gini gisewacho ni gini dhi bedo kata ka ikadhe akadha. Jo telo mantiere od bura dichieng' ma kawuono okawe okang' mane miya pach kano kapok adhi akawo pach jomoko bende kaunti ma Kisumu. Shida manitiere en ni gima japiny nyalo timo sani to onge. But mar mondo gi nyal sirikal kata ma kanyalo luongo ni anyali kaka samoro ji wacho no, kech ng'eni kata ka nyalo kawo example mar fuel kata petrol and diesel and basically transportation sector kikete 16% manyiso ni Kenya ema dhi bedo ma beche ni malo kabisa e region marwa. Koro king'iyo ranyisi en ni mafuta dhi bedo lita achiel mar super dhi bedo siling 196 almost mana siling 200. Kikawo diesel idhi mede gi siling 12 manyiso no dhi bedo siling madhi na 180. Omiyo sirikal gimomiyo sirikal timo magi en ni mar mondo gi chok usuru mondo gitigo. To kiwinjo president marwa William Ruto chieng' Jumapil no wacho ni wang'e ni uywak ni wa overtaxu, to miyo kata ka wamedo 8% VAT no mobedo 16%, to manyiso ni unupenjwa ni to ndara ma wadhi gero iri mochako wacho bedi no segolo gimo kaka import declaration ma 3.5% levy, wacho no segolo railway development levy ma en about 2%, but magite kata kiketo gi kana chiel to ok chop 16% cha. Koro anyali ma wacho cha en ni sirikal project gi jogo manigi geche maringo endara, to nikech gitimo gi KRA gi imports council kata jogo mang'iyo ni gache adimo donjo gi adimo monyiew, ging'eyo namba mar jogo monyiew Mercedes, monyiew Probox, monyiew Toyota, jogo monyiew loche, gigo te sirikal nigo. To koro gitiyo gi namba no mar mondo gitim godo projection. Omiyo sirikal project ni dwe ka dwe ka budget no sekalo obroga yudo billion apar 10.7 billion kaluwore gi tax increment. To kigoye e higa to sirikal project no dhi yudo billion 128. Koro anyali ma jo Kenya nyalo timo en ni mondo wakanuru mtokni wa. Ji kik nyiew mafuta, ji kik nyiew diesel. Mondo koro bang'e to wang'e ni to ere kaka wadhi wuotho. Kidwa wuok ka kidhi dala, idhi idho gari kosi dhi wuotho, kosi dwa idho railway, kosi dwa timo nango. Omenitiere gigo ma kato bedo ni ja Kenya sani chunye chandore. To sirikal to nikech en sirikal nitie kaka en osejipanga kendo en gi data ma asomo ni part of which masomo ni gi omiyo ong'eyo. Koro gima wanyalo timo kaka ja Kenya en ni mondo wang'iuru ni ka president owacho ni ndara idhi ger, to wang'iuru ni ndara no be osegere kose poko gere. Nikech sirikal mar Kenya kwanza ni to nigi tim marach kabisa. Ni gin nyaka ndeche mano oseger 2002 pod gi launch nyaka kawuono iyawo gi manyien. Tae tindiko no ni pesa maromo kama watiyogo e gero kendo e yawo ndarano. To ndarano en gima no selos masa moro kata idwa timni upgrade to tipo bed ni nyiso wani wa upgrade to ok ni wagere. Gima ja Kenya nyalo timo en ni mondo waikre uru mondo waket tisri sirikal accountability mar pesa mag taxes makuri nyiso wagi. Erokamano ahinya kendo iwacho ni mano e gima oroma oganda penjore ni aya oseng'ada osara tiende nang'o ka wantiere karka dongruok mage maneno kantiere karka chintiere gwenge manyamasaria ipenjori kanyo ni apaya mantiere bath police station kanyo osegere koso oyo iwacho ni olalo magolo nam yonam thoe jogo mantiere Kisumu East Koloa bose lose yo makare en ting mar county sirikal mamalo usuru mari ming'adi bede neno ka utiyo yo moro makare keti mana kar kanya kora Ramogi Jwang awacho ni wago ng'wech kendo wadhi e county ma Kisumu
atudra kod Millicent Adhiambo machiegni kendo e chenro mar mbaka oromo kae kagoro anono pat jopiny kotenore kod paro mar chik mar omenda kata the finance bill 2023 ni odiochieng' ma kawuono entiere kacha dhi some tielo mar adek. Tiende en ang'o ne japiny kanyo, gidwaro ng'eyo ang'o kaachiel koda ka dwaro magi mathoth ahinya kotenore kod gigo madiger nokal paro mage kuom giduto magintiere kanyo moyo 20 magi maponono gidwa ni mondo mi orang gi jod bura odiochieng' ma kawuono to gigo ombulu e wige yo machalo nade ka igoyo ombulu e wi paro ka paro. Millicent. Kamana Cleophas achiel kachiel kwa wuoke kar chungeche ba Kisumu mabende an gi jopiny kae ne bodo nomiwa pachi kotenore kod paro mar chik omenda mong'ere kaka the finance bill 2023-2024 mabende odiochieng' makiny od bura duto mag od bura mamalo biro go omburu mar kalo paro mar chik noendi. Jopiny bende wadwa ni onyiswa ni to gin gik mage magidwa ni jod bura okal to mago mage manie paro mar chik omenda noero mabende gidwa ni ogol oko ka ging'iyo ni mago manie iye kanyo nyalo kelo ne oganda jo Kenya inyruok kata dak matek e wang' piny kaendi machiegni mondo mi gimiwa pach kachiel kachiel kotenore kod thor wach ma wan go. An kod ibo chako kinyiso to e paro mar chik omenda mabende gik manie iye manoket kod jatend piny William Ruto nyocha usewinjo kendo nyocha oseyangi odiochieng' makiny ogen ni jod bura mamalo biro go kono kendo gigo ombulu eneno ni gipuodho paro makamano to moko bende maricho ma jopiny ok ne mor godo bende gigolo. Inyalo wacho ang'o to in kaka in iparo ni ang'o ma ka gigolo to biro konyo japiny to ang'o ma ka giweyo bende biro miyo Kenya dhi nyime kaka owinjore? Nyinga iluongo ni Philip Oduor mae jatimo ohala mantie chuny bus park kae Kisumu. Gima nyalo wacho ni kuom chik omenda makoro biro manyien midendo ni financial bill aparo ni chikegi kama nyalo sirogie onge kata matin nikech mokwongo pach japiny ma en ng'ama ngimane ni piny kaka joma nitie kagi noko kawo pachgi. Mar ariyo aparo ni serikal madhi nyime ni paro mnusiko godo ni ok miwa yot ahinya nikech kata kwang'iyo serikal mancho kalo cha nwayudo ka samoro ne japiny dhi maber e weche mang'eny. Sama wuoye ni ngima tek kech yudo ka japiny mayuto mare ni piny ok nyal mulo gimiluongo ni kata skari kata mogo kata mana seche moko weche kata mag dhi skul tije bende ji onge godo. Koro gima nwawacho maber en niya kapo ni gikelo weche mag financial bill ni to ging'i ngima mar japiny mondi to japiny ma ngima ne piny ni onyalo dak nadi ka seche moko yuto mare ok yiene mondo mi omul kata gima nyalo chamo kadhi iye. Mar ariyo jok matimo ohala king'iyo sani kata ohala ma sani ji timo kae iyudo ka chon kaka ne ji wero wabedo gi pek kech iyudo ka bei mani wero go chon bei medre nikech ng'ama kelo mwandu wacho ni nitie osuru moko ma samoro kuonde mag yae ok ging'e maber to wapara ni jod bura man wayiero sasa jod bura kata mara Kisumu Central kae waparo ni mondo mi achiel kuom wechegi kech wan joma nogo kura wan mabe nochikwa gik mabeyo bang' ka loch osebeti. Waparo ni mondo mi jod bura mara agombo ni mondo mi anene ka parliament kata kapo ni gima kama dhi mbele uwuo gi chir kendo represent akotegno kong'e maber ni an ng'ama nitie piny ka ngima madhi mbele ni ok anyal dhi go mbele kapo ni onge lokruoge motime. Koro sana gima nyalo miyo japiny yud yuto matin to nyalo yudo godo gima chamo mano mondo miga mstari mambele aeto weche moko machielo manyalo bedo ni samoro joma nyalo go ntiere level mamalo serikal omed gik moko manengo gi samoro joma mulo gin jok man go to ng'ama ne piny kae ma yuto mare ni piny ka to mi tich mayot. Erokamano. Machiegni kacha ichako gi nyingi. An ge nyinga giluongo ni Consolata Nyango Ambita to ma Ambita ni an johan rech agolo rech mbita kakelo Kisumu nyaka Kakamega to kochakre nyaka nyo sirkandwa ni donji wan matek masani kata mna chiemo kigoni kata mna ng'ato karibu ni mondo bi onyiew kata mna rech no onyisi ni oonge namna kaka dang' odhi ocham oonge pesa madang' onyiew go kata mna rech ni kata sukari thoth ji sani owe sukari omiyo ngima ma koridwa nwa kalie ni ana chunya odage kendo odage wakwayo jotelo manwagoni gi kura mondo ging'iye ngimawa nikech sani ngima tek makata mana sani jok maonge gogi jogo siko ji nindo kech maonge kaka ji chiem. Erokamano an Kennedy Juma
an chairman mar transport flexis adona wuo sector mar transport. We watch finance bill. Watch mar finance bill makoro nyo keti makoro idho malo sane ne inyo wa kaka wan joma ni e sector mar transport. Endalo mane jowadwa gi timo campaign ne wawinjo ka president manoka loch wacho ne bottom up. Kata kamano sama koro wan yitiere ne bottom up koro lokore tiene ni kare no wacho ni gik man piny itero malo mane tie bottom up. Kwayo jotendwa kaka jod bura mane watero mondo mi sane financial bill magidwa dhi kalo sane ni ging'ie weche mag mafuta. Wan kaka jo transport wahinyore kabisa nikech mafuta medore okinyi godhiambo, jawuoth bende onge pesa ok nyal medore. Sani geche mang'eny ochung' to gari oting'o ji mang'eny mapidho. Koro kaka jalo manie sekta mar wuoth kata mar nyamburko inyalo wacho ang'o e wach paro mar chik omenda midhi kal kiny kod jod bura? Gima ng'eyo manyalo wacho ne jod bura kata ka gidwa ne gi chunygi neno ne gikale chik to weche mag fuel gineka gima gidwoke piny nikech fuel e gimoro amora. Ka fuel ni malo to ngima bende ni malo. Koro fuel kanyo ging'e mondo gidwok piny. Ka fuel odok piny to ngima mar raia dhi bedo maber. To bende finance bill no be ni winjo ni e sekta mar nyamburko kata mar transport nitiere osuru mochuog e wiye kanyo mar 15%. Inyalo wacho ang'o? Odhi hinyo koso dhi kelo ber e sekta mar osuru momed no dhi hinyowa kabisa. Kendo dhi chopo kama koro kata matokni ok dhi ringo, ji nyoka olonde mag mitoka mapok ochulo jaindi. Pesa onge nyaka joma tiye matoka onge kod pesa. Wan nyaka manambni me stage ji nikech ji odenyo nikech ka wagi pesa ke kwa dhi ng'iewo alot, wadhi ng'iewo omena, wadhi ng'iewo gimoro amora. Gombo ni jod bura tim ang'o? Jod bura kik kal, to ka jaod bura mokalo nikech ong'iewe gi pesa, mano nyiso ni nodhi dwaro iye, ok nodhi dwaro i jopiny. Erokamano ahinya. Machiegni. Erokamano ahinya. Erokamano ahinya. An Pastor Jennifer, an ja ohala ma bus park kae. Wach paro manyalo golo wach financial bill masani ni en ni jotelo oketo maino kuom ngimagi giwegi. Jotelo oketo maino kuom igi giwegi nikech kata kisomo financial bill masani ni onge kama konyo ja Kenya mapiny. Gina weche makonyo joma ni malo. Kata kiwinjo ni dwa ger udi to mana ne sirikal. Koro ja ohala mapiny kaka wan kata mama mboga kata asla mane giwacho ni gidhi konyo ok wane ka yudo konyruok kata chiel. Mae momiyo ana nyalo penjo niya, ka koro sani ma piny chal kama kata piny tek kodwa kama to kare ka bil ni okalo to wadhi bedo matek machal nade? E wakwayo sirikal ne gikwong ging'iye jo Kenya mapiny kapok ging'iyore giwegi. Mane kwayona. Adwa wuoyo wach pikipiki jambo. An jadolo wuod Mbata. Aja Karachuonyo. Number 1, adwaro na wuo kawacho ni a financial bill ma wajumbe dhi kadho kawuono. Number 1 midhi kadhi kiny. Number 1 dawachi ni ohinyowa kaka joma ni piny nikech an kaka johala maloke iye ka matimo an e sekta mar hawking. To sani dukni ma wawere oselor nikech kaka jogi nyalo omo mwandu ma gikelwa mondo wayudi inwang'o ni onge. Sani kidhi mondo mi wer to ja wholesale koni ni pesa onge madegi omgo mwandu. Koro wan bende nyita wageno ni wadhi wakawo mwandu kuomgi to wachulo pesa to wabiro wauso to wanwang'o kamano hinyo. Number 2, a financial bill inwang'o malong'o ni in owuon sami dhi were wholesale nitie osuru ming'adi. In bende kichako ibiro ka en ni iloso siling 600 odiochieng' to kendo 600 ni inwang'o ni sirikal ochako keto percent manyien ma be ichako ing'adi e osuru ma kawaida kendo ichako ing'adi e mwandu miauso. Koro inwang'o ni ka wang' chopo godhiambo to gimidoge ot onge. Number 3, dwa wach ne jotendwa ni ne wayierogi mondo mi ging'iyowa joma ni chien. To wanwang'o ni sani jogi ok nyal ng'iyowa. Jogi kodhi to wanwang'o ni nitie bahasa mimiyogi
kendo basa ni oseket ne ng'ato ka ng'ato mondike nyinge, koro kochope parliament wiye wil. Koro agombo ni MP mara ma Kisumu Central Oron to gi MP mara ma Karachuonyo Adipo Kuome udhu konywa jodalawa mondo mi ka un e parliament tu kednwa kaka jopiny mondo mi joma ngima gi ni piny kama owe hinyore mogik e osuru makoro jowa dwano dhi okadhini odhi hinyowa e wach achiel ni fuel no kosedhi malo to mwandu moro amora ma japiny tiyogo nyaka ohinyre. Dana man dala kucho mang'iewo mauta gimoro amora mitiyogo bed sukari obed mogo, jogi ngima gi hinyore malich mapok odwaronwa. Koro gidhi mondo gikonywa, ka ok kamano to wan be kaka jopiny koro wabiro wuok mondo wati gi tekowa. An iluonga ni Jared Juma. An e transport sector aja pikipiki. Mokwongo wan to wayuak ne financial bill midhi kal nikech mokwongo majority mag youths sano dong ni tich minyalo ndege maber en pikipiki gi mjengo gi tuk. Mane tich modong ni majority mag joma tindo man piny nyalo timo. Koro kosegik ni fuel nyalo bedo ni koro dwa hinyo japiny to fuel e gimoro amora. Wan wayuak ne wajumbe kata bed mana ni wajumbe wa onge majority e parliament kendo wang'e ni pesa ingo gimoro amora bro timo gimoro amora ma gidwaro e bunge. To wakwayo wajumbe magwa ma Kenya te ni mondo gichungi japiny gitetea nikech once ni fuel osemede to nyaka nyathi madhi skul pile mitiyo gi bas mar skul ka ome dhot to duoke dhot hinyore. Sasa ama fuel omede transporters mating'o nyithindo ka gole estate ka tero nyithindo e skul gokinyi machalo motorbikes hinyore. Koro wan wakwayo sirikal ni ngima japiny man piny mogik ni odipende nyalo ma piny mogik man piny ka. Nyiso ni en sector mar transport mar geche mwaringo gi town service, en pikipiki mikogo nyithindo e skul gokinyi, en machine marego mogo, en gimoro amora e Kenya. Koro mokwongo once ni fuel omedi to en hinyruok na nyaka nyathi ma ja day zero monyuol Russia kawuono ne. Koro kwayo mari ne wajumbe makiny. Koro kwayo mara ne wajumbe ni kik ging'im igi giketi gi chien to gikaw rieko gitigo giket rieko mbele to mondo gikony japiny nikech kuma Kenya ogike wan e lwetgi. Giero hinyo japiny wan e lwetgi, giero konyowa gikonywa nikech uamuzi mar mjumbe ka mjumbe to mare en siche en ge chunye. An mane madang' akwa kaka japiny man piny manoro mjumbe ne notelne. Kamano. Mana kamano nyaka Ramogi Juang. Sa chuok taneno ko oganda ni kod paro mopogore opogore kendo maendi en thor wach madegi gombo e golo pachgi kokalo kuom jogo mopogore opogore kendo kwan mamalo ne gombo wuoyo. Kata kamano nikech sa chuok Cleophas ang' naduok ni e studio mondo idhi nyime to bang'e wabro wuoyo kod jogi mondo gimed miyo wa pachgi e wi gino mabende giparo e wi paro mar chik omenda ma kinjo od bura mamalo ogen ni bro kalo gigo magigeno winjo mondo mi jogo goloko e paro no endi mar chik omenda kata gigo magigombo ni ong'i matut ahinya kata okete maino. Ka kamano Cleophas taduoko ni e studio mondo idhi nyime kod thor wach ma wan gan kuomi. Agoni erokamano nya Millicent Adhiambo twak e yo makare kendo ichoko pach jopiny e yo moro maber ahinya. Jogo mogolo pachgi puochgi pak med manyogi odiochieng' ma kawuono wanyalo tiyo kod pachgi bende weche manyien mag migago kagi kata kod mano bende mar ang'ich welo. Odiochieng' ma kawuono ka en chieng' tich ariyo wadhi bedo kacha kod duol gimano bende mar oimore. Erokamano Millicent Adhiambo kewuok e kaunti ma Kisumu. Nyakwara mogi jogo machopo e okang' mogik ma bende koro watieko godo odiochieng' ma kawuono ka wantiere kar kae yiena mondo adhi e kaunti ma Mombasa. Kaunti ma Mombasa kaunti ma Kwale mano kadhi kacha Stephen Osedo mondo mi apache mogik odiochieng' ma kawuono. Geno mage dhi bedo ang'o kotenore kod twak mbende wasebedo godo odiochieng' ni ma kawuono. Stephen machiegni. Erokamano ahinya Cleophas, kaka jopiny osewuoyo I think sani endi koro chopo okang' ma nyaka wang'i ang'iya kaka jotend jood bura mane wayiero dhi goyo kure paro mar chik mar omenda mar iko omenda mar 23. To kagolo paro mogik I think anadoma kwayo jo Kenya ni sani koro osechopo sama koro nyaka waket sirikal mantiere telo tisre. To nikech ka wanindo to gik mang'eny ahinya iwacho ni gik moko ok dhi marach, gik moko chakore marach. To nikech gik moko mang'eny ma waneno kosechakore marach to wane mwanyalo keto gi mondo gidhi maber. Koro jo Kenya nyaka beda
motegno weche mag accountability kaka ne Kevin osawacho weche mag paro ne government kich ma waparo ne gi apara waparo ni ging'eyo to siwacho ne wacho ni par ne gi uru kata ging'eyo waparo ne gi ni mondo ntiere gimomiyo nwatero gi kacha waman wamiyo gi nwayiero gi mondo gidhi represent wa koro kawuono ka gidhi go bura gidhi go kura wang'e kaka gidhi goche od bura to kadipo ni otamore kik waluso pod wantiere gi geno ni otamore to jo Kenya bro exercise their power directly no wanyalo dhi do kucho mwakwado ni mondo mi ochung wach mar implementation mar this finance bill to ngima to dhi do to kata ko idho kamano to jo Kenya watiura tie matek to semo tie matek to be kik wangwa wawegol wangwa e weche matimore e weche mag loso chike e piny Kenya ka nikech kamano e ka waketo go dongruok marwa bebedo amadhi e yo makare. Agoniero kamana nyaka mano Steven Osedo ka ono bedo chieng' moro ma teka wilo mana igi ai Osido Osedo ero kamana Steven Osedo kuom bedo achiel kuom jotwak odiochieng' ma kawuono atiyo kodi Kevin Osido chenro gi duto gimosewinjo paro mag jopiny winjo ma uso reche kaunti mag Kisumu wuok Mbita en bende paro mano chiwo ne wago mondo winj pache kata kamano inyalo miyo fungruok ma bende nyalo bedo kanyo ne johala matimo ohala pacho ka kuom gigo mabecho bende mantiere kar kanyo mane boda ikachiel kende kaito wachik twak aparo ni mano en wach maduong' kendo matut ahinya kendo aparo ni en gima nyalo wache ni among the gik moko ma tin mabeyo e budget ma sirikal mar Kenya Kwanza ni okelonwa to nikech king'iyo weche ma wacho mag analysis mag contributors sirikal ong'eyo ni rech ma igolo Kampala kae kata ma China ng'ano gini makelo gi kata ma Japan kunega koro sirikal kaluwore gi keching'e ni koko be wasego mang'eny ahinya e gigo ma jok ma Western Kenya particularly jogo ma welongi ni nyikwa Ramogi ere ber ma wanyalo yudo e sirikal koro gik moko ariyo mokwongo ng'eni rech aga kata fishing materials wuok ga Lake Victoria kata nyaka Missouri kuma ae kucha tikelo gi Thika ka industry malong'o ma sirikal dwa motivate godo jo nyikwa Ramogi onge kata bedo ni tax to gigo dhi bedo zero rated manyiso ni importation mar tax kata rech ma oko tax ne dhi bedo malo but gima wapenjore ni en ni do we have the capacity mar marketing kata bedo ni koro osuru mar rech ma oko dhi bedo mamalo ka to market mar capacity ma wuok Lake Victoria kata ma wanyalo chiwo chichwa bende nitiere consumption no be sirikal ong'iyo ni nitiere consumption malong'o kose wabroga kelo rech aeto rech kethore emomiyo kleo namba 2 sirikal jobunge wano pitisha mbunge wa mora achiel luongo ni Martin Ogindo former MP Marangwe sani koro nitiere gimoro mano authority manyien manene mano olos gi sirikal mar Jubilee Fish Marketing Authority manyiso ni koro en dware ni mondo konywa mondo wa expand market to en gima ok dhi timre sani nikech nitiere chike manyaka lok chike manyaka los mag blue economy omiyo aparo ni en gima ber ni tax dhi malo kuom fish rech ma mikelo Kenya ka mar mondo wayud godo thuolo mar mondo wayud godo markets wa aparo ni nitiere a lot of work tich mang'eny ma pod sirikal nyaka ti mar mondo build capacity otimnwa training to mano be pod en tij jo county kech ing'iyo kaka counties pro motivate fish farmers mondo giket ponds yani ponds ilongo na gi dholuo kuma ilose rech e tok gweng' kacha e tok ot kacha omiyo nitiere conversations mang'eny ma bende pod wanyalo bedo godo e sector mar blue economy. Ero kamano ahinya Kevin Osido ang'eni thuolo bende omawa wang'wa to agoniro kamano kuom thuolo ma toko dere mogi TV kiny makono paro michiwo maleo oganda owinjo kendo wabedo gi puonje yo moro makare nyakora moge jwang' mane makelo wa giko Steven Osedo ka ni Kwale ero kamano ahinya kuom thuolo mar bedo kodwa e achiel e twak odiochieng' ma kawuono nyakora moge jwang' mane makelo wa giko ote ma wuoro odiochieng' ma kawuono ma wasomo kwasomo kiny ne wabedo kodu odiochieng' machielo ka watwak e chenro mar piny kol mano mar mbako romo ndo nyawadwa Sharon Ng'ao jogo duto mano kelo chenro obiro nikech achiel kachiel kadipo ni okiyudo chenro mar nene sani donje mbui mago mag YouTube gi Facebook edhi do mong'iny matindo tindo nitie jogo mane digital kacha beti kachiel koda Susan timo tich makare obado gi joge
duto poch gi pak utimo tich makare ka ukona kanisa orumo kaka sani bende koro sekona oriti masani nyinga Cleophas Oluoch jakisumo kanyakwar ma okeo nyaka sango alore gi kanyo.